muma mopuodhe kod od bura obiro temo matek kar nyalo mare mar kedo gi weche mag mibadhi. Kata kamano wacho no biro timo matek mar mondo mi one ni buche maponono ithicho oko otimnegi nonro makare nyanya to buche go mag mibadhi. Mibadhi na achiel kuom gigo mabende wang'eyo ni otimo ne wa sectors mopogore opogore pachoka kendo jago mabende biro bedo ka pongo lemo makamano mano David Oginde mabende ne en bishop mar kanisa no mar Christ is the Answer Ministry. Nyaka sani koro nego beno keto maino mare neno ni otiek weche mag mibadhi e pachoka kaluore ni iwacho ni mibadhi e gino mabende e tuo matuoyo piny Kenya matamra gi nono kaluore ni kotudore kod weche mag mibadhi chenro mag dongruok ok nyal dhi mbele yo makare osuptende magwa ok nyal bedo makare kaluore ni nitiere nyaka joma kwalo yedhe kacha kaluore kod weche mag mibadhi omiyo kochamo muma mar mondo mi obed jakom manyien mar EACC to nego bed no chung kar tiende okedo kod mibadhi e yo makare pachoka. Warito neno gimo botimo kopogore kata mnagi mane en jakom waseneno jokumbe mopogore opogore Eliud Wabukale makoro nowuok e kom makamane mabende koro Ginde biro bedo kadonje. Iti gazet mar aboro ntiere mana en jakedne ratiro mag oganda pachoka mabende gisani no yier kaka senator e county ma Busia Okia Omtata. Bende gisani koro osedhi e doho ka bende odwaro mar mondo mi ochung chenro mar yiero commissioners manyien mago mar duol mochung ne IBC kata mna mochung ne yiero e pachoka ka bende owacho ni chenro mar puodho kata mna jok ma bende biro yiero gi notimi ataro mar chik. Kata kamano wach makamenya kasani koro nitiere doho warita ni to doho biro wacho nango kalure ni ma bende na chiel kuom gigo ma bende Azimio la Umoja osebedo ka kwedo ko giwacho ni aput ma bende jatend piny William Ruto oyiero mondo obio yier commissioners manyien abiriyo mag IBC en aput maponono biro yiero commissioners manyalo konyo Ruto kachiel kod Lange e yombo yiero mar higa mar 2027 kata kamano wach makamae sani koro wanyalo wacho ni kwede kod jomathoth Okia Omtata bende sani koro ero osewuok oko mar kwedo wach makamae to ka ber tadira wach mar IBC ni en gino monego bed ni ing'iyo matut e pachokae lalruok onego bed mararieya mar mondo mi kwachope yiero mar higa mar 2027 to ka IBC osetimo tijgi mar tayo yiero e pachoka ngata kikuog oko mar seyo IBC ni commissioners mantiere kacha chalo ni nonyiewgi emomiyo yiero okowuok e yo makare onego piny Kenya chope okang maka IBC osetieko yiero tineno ni en yiero motim e yor ratiro en yiero motim e yo mahuyanga ma onge mibadhi moramora ma onge nindo nyabaki achiel lokruok makamago keti nikech kata mana yiero mosekalo bang' higni 5 wasebedo kwa winjo badho kotenre kod yiero ji seyo kata mana commissioners jotelo seyo commissioners mag IBC kanyakla kod jakom iparo ni ma biro rieyo kata mana duola muchuni anyalo wacho ni waketo mana geno kachiel kod lamo ok wang'eyo dhano to dhano Jesada netoki gazet mar The Standard it gazet mar apar kama bende koro boma ma Eldoret bende koro idwaro mar mondo mi olokre city the fourth city e pachoka wang'ini wantiere gi Kisumu wantiere gi Nairobi wantiere gi Bomasa boma mano city Eldoret mano town boma ma Eldoret bende koro idwaro lok city okang makama koro pod nitiere twak ahinya gi mano county government mag gwenge mag Uasin Gishu. En wach makara ahinya kalure ni koketa Eldoret mar mondo mi obed city to ponono biro kelo ber mopogore opogore ne jodak e county ma Eldoret kata e boma ma Eldoret kono ka bendi wacho kae ni nyaka sani wang'eni boma biro gi ber mopogore opogore joket mwandu biro bedo ka ringo kono mar mondo mi oket mwandu mar gi kocha wabiro neno kata ka chenro mag dongruok medo idho malo e ngas mopogore opogore kalure kod nyadhi makoro omed boma makamano twak mabende dhi nyime mabende ka giyudo puoth makamano koro mano Eldoret koro biro bedo city mar 4 mano e pacho kaendi parni gwenge mag Eldoret bende wang'eni nitiere gi jong'wech marahuma e pacho kaendi Jesada ni wadhi mapiyo pi gazet maro machielo mano gazet mar Daily Nation motelo nyakwara mgajwang' nosenyisi ni gazet mar Daily Nation thoro wach mare opogre gi mano mana nitiere The Standard la loso ahinya kotenre kod weche mag siasa mano mar Daily Nation bende gin mana weche mag siasa en mana ne e sector mar weche mag tuke inyalo paro singo mane en jatend piny Uhuru Kenyatta gi jalupne William Ruto no singo ganda ma pacho kaendi pau tuke ochiko na nego bed ni igero to pau tuke makamagi nochune gi omenda nitiere tenders ma bende nomi kembe mopogore opogore koro nitiere picha ka
mabende moko kuom gi nyakwara Mgejwang' ing'eyo tipo maggi. Kuom ranyisi Moses Kuria en jatend migao mochung' ne weche mag ohala gi sani. Nitiere kambine mong'ere kaka Moses Kuria Smith and Gold Production Limited. Nochune tenda mano mar gero stadium kata mana paw tuke mar Karatu mantiere Gatundu South e county ma Kiambu. Nena omenda bende nomiye king'io kata mana Benjamin Kubai omenda ero Mark Mwendo nitiere YITC president bende kanyo omenda modhuro to omenda makamagi kata bende nomigi stadiums makamagi nochaki nokotieki omenda makamagi nodhi kanyo. Kata kamana nyalo wacho ni gazet ni mar The Standard otemo menyo mibadhi mabende nitiere sectors mopogore pacho kae. Ka bende nyaka sani wacho ni chenro makamae mano motelo ne yiero mar higa mar 2017 mano duond burano mar Jubilee mano ma otel ne kod jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta kachiel kod jalupne e kindego Dr. William Ruto. Manene na chiel kuom manifestos kata gigo manentiere manifestos mag singo mar gero mano ni wacho kanyo ni multi-million shilling world class stadia e counties mopogore ti wacho ni higni auchiel tok mae magi duto poko nenore. Wantiere kanyo kod jakoma mar boda mano mar KRA mano Anthony Mwaura. En bende entiere kod kambi mare mano mar Todi Civil Engineering Farm. En bende kambi mare ne oyudo kanyo oraka mar $274 mar gero mano Kirubui Stadium mabende yudore Chuka. Kata kamano nyaka sani owacho ni project makamano ochiegni tieki. Magi mana mibadhi manyaka sani wanyalo wacho no mieno jotelo mopogore kata kembe mopogore pacho kae. Penjo en ni stadium makamagi nonego bed ni gero mar mondo mi ober ngima jopiny. Stadium makamagi koger to nego bed ni ting'o malo kata were kata talanta mag jotelo mag rowere mopogore pacho kae. Sani koro pesa oselal idhi tim nang'o? Apani mar Kerubiani debed no wacho adier nikech idwa neno tipo mag stadiums makamagi. Nyakwara Mgejwang' ni geno mara ni seneno omenda manomi kambi ka kambi to wege kembegi bende neno tipo gi ka. Ineno Kuria no mi siling $259,000, Benjamin Kubai $295,000, Mark Mwendo $299,000, president mar WIETC no mi $304,000. It gazet mar 7 mano mar The Standard koro onyiso kaka tipo mago kaka stadiums makamagi nyalo chalo. Mano it gazet mar 7 nyaka gisani kaka stadiums makamagi chalo. Moko kuom gi wacho mana ni rombe jamni emakwae. It gazet mar 7 page 7 mano mar Daily Nation nitiere tipo mabende adaro mar mondo Nyakwara Mgejwang' one kanyo. Mano stadiums 9 mabende noger mana kwa nyalo ng'iyo Joyce e tipo mag stadiums makamago. Gin stadiums mabende kwa neno gi kanyo Sharon no beni igero gi adiera kaka wach kanyo ne onego beni gibedo world class mar adiera wantiere kanyo kod Karatu stadium Kirubai, Marsabit, wote wantiere kanyo kod stadium machielo mar Kamarinya kachiel kod Kipchoge Keino stadium. Kata kamano wanyalo wacho ni gidong gunda onge tich moro amora matimore. Bere ja KRA board chairman kata mana jakoma mare temo mar KRA mare ne apano temo mar Kerubiani nikech wacho ni mare chiegni chaki. Moko no chaki kaka magi no chaki to poko tieki mar wote anita kaka ne no chak mana kuny. Wang'e ni ja wote Mark Mwendo. No all mana kokoto kende. Mark Mwendo no mi $299,000 kai kuma stadium ochopi. David Ndiangui nena akene mabe no chakata kuny ko sango matimre kanyo. Oket mana slab. Magi gino omenda mag japiny, omenda mara gi mar Nyakwara Mgejwang', omenda ma ijuogo bayo osuru. Wach matek. Joyce Adan wacheki nonro mar gazet Nyakwara Mgejwang' ko wani idio thuolo wani som gazet mano mar Daily Nation ahinya kaluwore gi wach maket kod ma ing'e matut ahinya kaluwore gi wach makamano. Wacheki gi it gazet mar 12 twak mabende dhi bedo gode chenro mar mbaka oromo kama bende koro nonro seyangi ginore mabende nokelo chapni ahinya skunde ariyo mabende koro nolor mano school mar Sacred Heart Mukumu Girls kama na nyiri ariyo notho kaluwore gi muoch mar tuonye mar nyaldiema kanyakla gi school mar sekondar Mabutere duto te mantiere county ma Kakamega. Sani koro yangore kaluwore gi jatend migao mar weche mag thieth e pacho ka Susan Nakumicha wacho ni bang' nonro notim Kemri
mana oter samples mag pi e sikul makamano mag chiemo. Koro yudore ni e skul mano mar Sacred Heart Mukumu. Nyithindo noyudo achiedh nade mamoko bende notho kaluwore gi tuoche mikelo kod typhoid fever amabiosis mage mabende koro noyudore. Nyaka sani wacho kanyo ni magi duto biro kaluwore kod lil mar alwora lil mar alwora maponono nitiere skul kacha. Kiwacho kanyo ne en poor sanitation e achiel kuom gigo maponono ne okelo achiedh nade makama. Iwacho ni pi magisebedo ka gitiyo godo e skul mano mar Mukumu Girls ne en pi ma ok ni kare. Chiemo ma bende yande gichamo bende ok ni kare. Mane momiyo okelo achiedh nade makama. Kata kamano bende giwacho ni nonro pod itimo mane skula mar Butere Boys High School kaluwore ni gin bende achiedh nade maket kod mano nomakogi. Kata kamano pod itimo nonro mar mondo mi oyanga gima ne nyalo bedo ni okelo midhiero makamano. Ka bende wacho kae mano jatend migao mar thieth mano Susan Nakumicha wacho kae ni gintiere kod luoro ni tuoche makamago nyalo kelo tuo mar cholera kaachiel kod Marburg disease. Kata kamano kar timo nonro mar Kemri to wacho ni mago ok nyal kelo tuoche makamago. Giwacho ni results gin negative kaluwore kod Kemri. En mana ni miyo moro bende naneno kano timo nonro ne nyathine ma bende some school sekondar mano ma Mukumu Girls, Sacred Heart Mukumu Girls. Wacho ni otero nyathine mano Kisumu specialist. En mana ni nonro bende koro yango ni nyathine na nitiere koda tuono mar cholera mano mar nyaldiema. Koro akanene mane ma wacho adier to mane mukwacho. Wanyalo wacho ni koro nitiere gwenyruok e paro kata kamano nego bed ni nono wach makamae matuta kalure ne en gima rach ahinya. Nyathini tere skul ka ngima to duogo ni kotuo ni mara iye kae odieo ong'ok ok en gima kare. Onego bed ni rito nyithindo maber ahinya e skunde. Joyce wachin mogik kwa tieko nonro mag Asharo na nyalo mana jiwo nyakwa Ramogi Ajwang mar mondo miyo nyiew gazeta osomo kinyi makawuono. Gazeti iwacho ni somo medo rieko. Weche mopogore opogore nitiere gazet kae mabende nyalo konyo japiny e ng'eyo gigo duto matimore pacho kae. Wan walidha matin gazet to koro ndike aching ibedo piny somo e yo makare. Ahinya kata mana tije bende nitiere nyaka thuolo mag tije nyaka orak mantiere. Orak bende nitiere tenders joma dwa tenders kinyo gazet emo ni gazet uso siling 60. Koko mano gazet momore kinda The Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo wan waselidho wasemi siso okiny makawuono nan gi Joyce Oduor bangma adaka yo matin idwa riwore kendo gi Joyce Oduor mar mondo mi okele ni twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima. Gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan.
ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyaka nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Tanata Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ka Jo-Kristo chung' kachiel ka giparo chier mar Jawar Yesu Kristo e Pasakani, wadhi bedo kendo wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Wabo bedo kod kwaya kod wende koa kuom jower muhero, sinema kod katun manyiso sigandi Yesu kod jopuonjrene. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Hawi maber mar Pasaka koa kuom Ramogi TV. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nyako Ramogi Juang machiegni twak marwa mokwongo okinyi makawuono e chenro mar piny. Ka okinyi makawuono wadwa goyo mbaka mabende wanyalo wacho ni en mar tiego jopiny. Ahinya ahinya kotudore kod ngima makawuono. Thuon wach mabende wadwa chwaki okinyi makawuono Nyako Ramogi Juang otudore kod ngima tok rutaya. Kalore ne pacho kae kata e piny Kenya kae. Sirikal ma pacho kae kata kalore kod chike ma pacho kae. Ng'ato nego bed ni dhi e rutaya
Kochakore wanyalo wacho ni higni 55 kadhi malo, kata kamano jalony mantiere godo kinyi makawuono biro nyisa matut ka bende en higni 55 adier kadhi malo kose nitiere jogo mapono nok rutaya pod idhi mana mbele kod tijgi. Kata kamano in kaka jakenya, in kaka rawera, e kinde mabende podi in rawera matin, e kinde mabende podi intiere kod teko mar timo ticha makelo ni yuto mari mapile ka pile, bende sebedo piny mar mondo mi ipar ni ngima mari e kinde mabende ibiro dhi retire biro bedo e yo machalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod wendo mano George Oyuga. George Oyuga en jatatije maduong' mano mar Umbrella and Retail Solutions, ka bende ojalonya e wechego mag dhi korka retirement kata dhi e retire. Odwa mana liekonwa e yo makare ni nyaka sani osebedo kotimo tijno kuom thuolo maromo nade, to en ber mane ma ng'ato biro yudo kapo nono ochano chenro mare yo makber, okano omenda mare e yo makare mondo e kinde modhi odhi retire e yo maber maonge ng'ikruok moramora, maonge yudo pek moramora. Kalore ni kisedhi retire kacha, mano nyiso ni onge omenda mapono biro bedo kiyudo dwe ka dwe. Kata kamano omenda misebedo kikungo onego bed ni konyi e yo machalo nade. Machiegni ahinya George Oyuga e studio mar Okinyi makawuono, chiew nade? Achiew maber Joy. Kendo amor ka urwaka kae. Erokamano. Kata kamano alero mana kamiti dago mar mondo mi ka wachako iler ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni tiji hie en ang'o? Okay, tija hie achung' ne iluongo ni ohelni matindo mondo omigi nafas mar loso gima waluongo ni retirement benefit scheme. To mano miyo gi nafas mar biro mondo gidonjie ma wan waseloso, nikech ka in gi ohala matin, teko mar loso scheme mari machung' kende bedo ni en expensive. Koro gima watimo ne waloso achiel makoro waluongo go johelni matindo go, to gibiro to gidonje mano, alafu bang' kanyo koro wan gi scheme maduong' ma ginyalo bedo ka gidhi go mbele. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka isewinjo olero kanyo kende, mano George Oyuga, mano jalonya mabende wanyalo wacho ni en jalony e wechego mag retire, mabende antiere godo e studio mar Okinyi makawuono. In bende kamora mora mineno Okinyi makawuono Nyakwara Ramogi Ajwang', inyalo tudri kodwa ka ibedo achiel kodwa etwa kata iriwori kodwa achiel kachiel kamora mora ma intiere. Ichwalonwa penjo ote mora mora kokale namba mar ote machuok ma en 26000. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduora_. Kwachako twak mar Okinyi makawuono, jomoko nyalo bedo ni neno Okinyi makawuono to penjore ni higni adi hie ma chik ma pacho kae oyango ni ng'ato nego bed ni koro weyo tich motimo to nego bed no weyo machalo nadi. Iwe ni kambie mong'isi ni koro dhi yue, kosi neno ni anto koro hika oniang'we koro adhi e retire. Higni adi ma kochopo to ng'ato nego bed ni dhi e retire mare? King'iyo kaka chik opango, chik ma pinyni oketo higa mar higni 50 ni enie gima iluongo ni minimum. Mano higni matin ma ng'ato nyalo dhi go e retire, lakini bang' tok kanyo to omi kambi ka kambi nafas mar sama giloso scheme margi to ginyalo keto gima iluongo ni normal retirement age, ma en jok moko kete 55, jok moko kete 60, lure kaka kambi wuono pango. Lakini minimum ma ng'ato nyalo wacho ni kora dhi e retire kalure gi chik mar pinyni en higni 50. En higni 50 mano ma chik, to kambi ka kambi bende omi thuolo mar keto mare. Nyaka sani koro e kinde ma bende koro mana kaka iseng'isowa yo makare kanyo ni kambi ka kambi nitiere kod ratiro mar yiero higni ma ng'ato nyalo dhi e retire. Nyaka sani wang'eyo ni kaluore kod achike ma pacho kae ma bende nogundh kanye higa mar 2009, thuolo mar dhi e retire kata higni mar dhi e retire ne en higni 55 nyaka higni 60 ne jotije mag piny owacho. Ka jogo mantiere kod ng'ol mora mora to nyalo dhi e retire kochakore higni 60 kata nyaka 65. E kinde ma ng'ato dhi e retire, ng'ato nego bed ni ikore nade ne retirement mare? Kalure ni sani wang'e ni wantiere kod rowere mathoth matindo, moko kuom gi tiyo, moko kuom gi onge tich. Ng'ato nego bed ni ikore nade? Wach mar ikruok ne retire, iyudo ka ji mang'eny dwa chake ka gidong' gi higni matin to gidonje retire. Mamano wakawo ni
ng'ato oleo sana ma higni modongo tin sana maonge gimonya timo maduong'. Koro ikruok mar retirement onego bed ni chakre sama ng'ato ondiki tich. Kiyuda msara mokwongo ni kanye ma chenro onego bed ni chake. Ma iyudo ka bang' kanyo idonje scheme, kisedonje scheme to koro ichako keto kungo mari pile pile. Kendo dwe ka dwe matin kidhigo mbele. Kungo ni ibro kete investment ma scheme bro timo sami iketo savings magigo be nitie ilongo ni tax advantages ma piny be oyie ni pesa madhi savings ma retirement onge gi tax nyaka gimoro 20,000 shillings 20,000 mago duto te onge tax madhi nikech ng'ata manigi yuto donge chulo pay as you earn ma en tax madhi mane dhi ne serikal. Koro serikal oketo ni ka in idonje scheme mora kata mar ilongo ni mar individuals kata ma kambi mari emoketo to pesa miketo kacha mar saving for retirement iyudo ka ok dhie tax mano advantage mokwongo ma ng'ato yude. Alafu idhi mbele kamano kachopo kama koro idonje retire cha be nitie advantages makendo be korka tax kanyo iyude nitie pesa ma ok dhi ng'ade sama koro retire no bende. Lakini chenro no ng'ato onego bed ni chako chon ma ka inyalo chake sa mondike andika ni kanyo koro in sawa. Ondiki andika kama tisechako mar mondo mi ng'ato bende nyalo bedo ni penjore iwache yo makare ni kondiki andike tich kama salary mari mokwongo kata sara mari mokwongo nego bed ni sechako goyo godo kwano ni omenda nani mayudo sani obro bedo kokonya nade e kinde masedhi retire. Be nitie omenda moyangi ma ng'ato nego bed ni keto tenge mabiro konye e kinde mabiro mbele e kosedhi retire. Kose ng'ato make decision nade kata ng'ado bura nango ni an pono nadwa ni 200 ema odhi na retire adwaro ni 5,000 pono nadwa kata ni 100,000 ema odhi na retire. Okay, kambi matiyogo ilongo ni Zamara Actuaries, Administrators and Consultants Limited. Actuary kanyo, wan jok mago kwano. Mayudo ka life midwaro samise e tok retirement cha, ema bro ng'isi ni koni onego bed ni ikri nade. Ineno? Koro ka idwaro life ma bro mi nafas mar kidwaro pes dhi osiptal okibikoso, pes chiemo okibikoso, gi quality mar ngima mi bro dwaro toke kacha, nyisi ni onegi ikri makama. Ma onge rate moro moket ni ng'ato ka ng'ato onego kan pesa makamae, ng'ato onego bed ni keno kalure gi ngima modwaro bang retirement. Lakini mano ka waketo kando matin to nitie NSSF manyocha serikal kendo keto. NSSF masani be neno medo menda ma onego bed ni chulo. Ero koro NSSF to keto ni samitiyo cha onego ikaw 12% mondo iket kacha ka savings. 12% ni igolo 6% to ng'amitiyo ne be golo ni 6%. Ma koro korka NSSF kacha to nitie kiwango moketi. Lakini korka schemes moko ma ng'ato donje kata kamano to ng'amitiyo ne emoketo mano to en owuon en gi nafas mar ng'ado ni abro keto gini percentage makama jok matiyo na broga keno e kiwango makama. Twang'eyo ni kinde ka kinde kata kwang'iyo lwetwa George, lwedo ok rom. Nitiere jomoko ma ondiki to nitiere jomoko matimo helni magi giwegi. Mago manyalo wacho ni gina onge ng'ata machulo gi osara dwe ka dwe. En kalure kod yuto mare ma pile ka pile, obed mano moyudo kokalo e yor timo hala, seche moko dhi kata orak kacha to duogo kata otimo kata mjengo, to duogo kata kod ponono shillings 1,000 e odiochieng' kata 100 kata 500. Jogo bende ponono nyalo chano retire mar geyo machalo nade. Wacho kanyo ni ka in jago matiyo nitiere moro migolo mari to nitiere moro makambi golo ni ng'ama ok ondike tich. Akeni waluongi ni hustlers. Onyalo luongo gi ni hustlers. No gima timre en ni mokwongo wawinjre niya ondiki kata ok ondiki higni ibro kwano. Retirement bro chopo. Sama kuro hikio niang pono ni yonge kata teko mar dhi oraki, yonge teko mar dhi mjengo kacha. Koro kochopo kacha
to ozigo ni idwa miyo ng'ano. Momiyo ng'ata matek ni in gi yuto moro. Kikiket ni ondika ni kondika eka nyalo keno. Kikiket ni nyaka yud tich moro ma atiyo ne kambi eka kora nyalo keno. Kata in jago ohala matin, in gi nafas mar keno. Nitie gik miluongo ni individual retirement schemes. Ma Kenya kae ginitie kendo ging'eny. Ma ka ng'ato dhi e website mar Retirement Benefits Authority to bro neno ni magi moket kae gite e kembe manyalo miyi nafas mar keno ka individual. Moko chuno ni nyaka iken kalure gi ng'amondiki. Ma nafas no nitie. To kendo sheria be oket kanyo. Ma chik ni kanyo iluongo ni Retirement Benefits, Individual Retirement Benefits Schemes Regulations 2000. Mago be ne nitie ma oseket kanyo ma ng'ata nyalo timo ang'o, nyalo keno. Ma ng'ato kik kaw ni an ok ondika ok abi keno. Ka chop higni ka mag retire, kata nondiki, kata nok ondiki, mahitaji magu chal. Nyaka sani ang'eyo ni nitiere mana kaka iwacho ni nitiere jogo ma onego bed ni ikungo kata obedo ni itimo tiji in iwuon kata onego bed ni ina ondiki kumoro onego bed ni ikungo ahinya king'iyo ngimani mambele mar mondo mi kidhi e retire kik ibed kod achiedh nade ni akora aonge pesa kata mar dhi osiptal aonge pesa mar chiemo. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere omenda go ma jikano mana kaka isewacho ni nitiere nyaka mago schemes mopogore ma ji nyalo kane omenda margi kopogore kod mano mar NSSF. Nyaka sani ng'ato kosedhi e retire Kenya ka wang'e ni higni mag dhi retire en kinda 55 kadhi malo. Onego bed ni ng'ato chako mar bando pesa makamano kowuok e scheme ma bende nokene bang' thuolo maromo nade kisedhi retire. Koso wacho ni idhi retire kawuono an kaka Joyce ka biro chopo higni 55 to odiochieng' makiny asechomo ka NSSF adwaro pes retirement. Be nitiere thuolo ma ochiw ne ng'ato mondo dhi o claim pesa makamano? Okay, korka claim kacha to onge sheria moket kata chik moket ni nyaki claim koa kae. Nitie jok ma samoro kamitiye giwacho ni inyalo dhi retire ka in gi higni 55. Lakini in king'iyo maber tineno ni pesa ni pod anyalo medo kane kacha nikech kaka aikra ni an gi kaka anyalo manage gika ma ok adhi akawo pesa ni. Ma pesa ni inyalo kano kanyo kata bichop higni 65. Maonge ng'amo tami. To kendo ber kane kanyo nyaka higni 65 en niya kichopa higni 65 ni mano kendo korka tax kacha onge gimiwache. Pesa ni no ikawo maonge tax mora. Mana kichopo higni 65. Matiende ni joma ni higni 65 kadhi malo ok chulo osuru kacha. Ok gichulo osuru wach ma retirement gine keno mar retirement ok gichulo osuru kanyo. Alafu moro ni to koro lure gi kaka skimo keto. Kama koro chik nitie en ni sami wacho ni adwaro cha. To nego kawo muda maromo nadi mondo chuli. Makanyo to chiko keto ni ok onego bed ni ichuli muda makalo odiochienge 30. Matine ni dwe ka dwe. Dwe ka dwe nyaka chuli. Okay, sami keto claim mari cha okonego bed ni kao more than 30 days mondo yud pesa ni. Mako kalo kanyo to koro mano ng'ama pod medo kano pesa ni no to kidwari mondo kan nigo koro timo iluongo nang'o okotim kaka sheria dwaro. Tiwacho ni sami keto claim ni no. Yes. Claim ni ikete yo machalo nade kise retire onego bed ni luwo chike mage kata luwo chenro mane mondo ichak yudo omenda ni no kata ichak claim omenda ma bende ni sebedo kisevo kata kikungo ni biro konyi e kinde ma isedhi retire. Onego bed ni luwo lai mane kata chenro mane mondo ichak yudo omenda makamano. Bed mano mimi dwe ka dwe kata mano maponono ine ma lure kod winjruok minyalo bedo godo. Wan gi nitie schemes opogore. Nitie scheme ma sami chopo retire cha to dhi chuli pesa ni te manyochi kungo kodgi dichiel. Omigo dichiel. Mano iluongo ni provident fund. Alafu nitie moro miluongo ni pension fund. Ma en to inyalo kawo gimoro kaka 1/3 mano ikawo kaka pesa ma lump sum dichiel. Alafu moko modong' ka to koro ibiro kawo dwe ka dwe
ma en gimi nyalo kao in the form of gimi oluongo ni annuity ochuli kaka osara. Ino kaka nikao ga osara mokwongo cha obe odwa chuli kamano dwe ka dwe kulingana kaka in miwuon ipango. Nitie moro be miluongo ni income drawdown ma obende in iketo kiwango mibro dwaro dwe ka dwe to e higa kiko kal 15% mar total pesa mikete iye kanyo. Kwa hivyo nafasi go nitie mopogre ma ng'ato nyalo ga keno. Lakini kaluwore gi kaka ni penjo ni sama idwaro cha tiluwo chenro mane. Scheme ka scheme manyichi donje nigi chike mage kaka sami wuok cha en gima mibro timo. Tibro yudo ka gima ni across gite en ni gite gin gima iluongo ni claim form. Ma ikawo form gibro nyisi kaka iyudo form no, nitie moko ma igolo e internet kata e ofise magi. Kise filo form cha be miyogi to onego gikaw more than 30 days kapok gichako chuli kata kama kapok gichuli. Tiwacho no omenda ma ng'ato osebedo ka kano mar mondo mi obi okonye e kinde modhi retire. Nitiere yore mopogore minyalo mi godo kanyo. Wacho moro kanyo ni provident, moro kanyo pension, annuity gi income drawdown. King'iyo kidienje gin ang'wen. Mane maber ka ng'ato osedhi retire tiyo godo kalore ni annuity ni wacho ni en mano mabiro dwe ka dwe. Provident wacho ni migo te nyadichiel. Pension ni bende nitiere kaka be imbi nduso ni go. Dwe ka dwe. Mane maber e kinde magite minyalo jiwo nyaka Ramogi Ajwang' ni kinde ma koro isebedo kikungo pesa ni kidhi retire to tigi mabiro konyi. An kipenja ka George Oyuga. Tanyalo nyisi ni mami pension cha e maber. Nikech ang'o? Nikech oketie gimoro machalo osara ma dwe ka dwe in gi gimoro ma inyalo yude. To ber gi ni sami se donje gino samori donje moro ma waluongo ni annuity obe omi pension no. Annuity ni en gima osingre ni obro chuli dwe ka dwe tekre ni pod ingima. Mangiso ni kata obed ni tuo tekni gima cha pod ni kuomi gini ibro mi kati dwa dak mana higni 200 kata 800 ka Methusela mano pod gibro dhi mbele gi chuli. Mano tananeno ni en mober maloyo te manyalo luwe ma kipenja ka George anyalo wacho en moro mawacho ni income drawdown cha. Nikech pesa miketo iye kacha cha kiyiero ni anadwa ni mondo omiya percentage makama dwe ka dwe modong' cha pod bedo invested. Ma en gima pod dhi mbele gi kungo. Ma mano be aneno ka en gima ber. Korka provident ni, provident osenyumo ji mang'eny sana e bur. Nikech ing'e ni ok ing'ie pesa mang'eny. To seche moko ber kata bilion achiel to omigo nyadichiel. Ero, koro omigo nyadichiel. Mokwongo odwa confuse kanyo mikia ni go budget nade. Ma kanyo te anyawacho ni nyiko Ramogi ka provident ni to were urugo. Nikech otero ga ji marach sana. Ememi iyudo ka ng'ato samoro osechwado higni 25 sano kore kodwa kendo. Nikech ang'o provident obiro. To gini ibro yudo ni research ma wasetimo bang' higni madhi 3 ji mang'eny manokawo provident ok yudga ni pesa cha pod nitie. Yudo ka pesa duono. Mna kata sani Joyce koko mi challenge bong'isi ni dongi tiyo ni Ramogi kong'isi kawuono ni wadwa chuli osara mari manyaka Disemba kawuono lakini imiwa promise singri niya odiochieng' kodiochieng' monego bed ni biro e tich ibro biro. Ing'edi ka chop dwe mar 7 8 kacha cha pesa no Joyce okwabi onge. To ponono bende ok inyal kata goyo kwan ni tiyo kode nani. Ero, mano kore mawacho ni korka provident ni to wawerego. En tie ndiyo, en gima ng'ato nyalo yiero, lakini kadi penj mondo mi advice maber en to were uru kode. To ng'eyo ni nitiere jomoko ma ponono nyalo bedo no osebedo ka tiyo. Mana kaka iwacho ni ber ka ng'ato kondiki tich kama to ing'iyo kaka inyalo chako kungo omenda mari mar mondo mi bro konyi e kinde midhi retire. Iyudo ka jomoko kawo kata okang' mar mondo mi gi retire ka gin kata higni 45 matiende ni ponono oseloso pesa
manyalo konye en kachiel kod kata familia mare kuom higni modongo te ka Nyasaye pod omiye ngima. Bende nitiere pesa moyang ma ng'ato onego bed godo kapok odhi retire. Kose nego bed ni ng'ato jipanga nade koro kan kaka ni koro an gi 20 billion koro aromo dhi retire. Kose onge pesa moyang. Onge moyang. Mana kaka nenda wacho cha lwedewa kaka ni wacho opogre. Donge. Ngima ma bang' retire cha be nitie ng'at madwa ni mare obeda beda kama kata ng'ato be wacho ni mare odwa ni mondo obed kama. Koro kalure gi ngima midwaro cha kaka idware cha ken kalure gi gima igeno e mbele kanyo. Koro kigeno ngima mani malo tibe ken mang'eny nikech iyudo ka schemes mwadonje gi ng'eny gi gibro nyisi ni ket gimoro 5%, ket gimoro 6%, ket gimoro 10%. Maro sara mari. Donge. Koro en mano scheme muketo kiwango nikech gidwaro ni mondo gini obed ka gima en defined maber ma kata cross ne jite. Lakini ini iwuon scheme ka scheme onego mi nafas mar timo gimoro miluongo ni additional voluntary contribution. Mangiso ni ichope kiwango ma scheme oketo cha, lakini kalure gi ngima midwaro mbele kacha tidhi mede more wiye mondo koro ochop kama idwaro cha. To jok madwaro estimates ni kadwaro ngima mare samoro abroga yudo gimoro kata 20,000 kata 30,000 kamano binewa wan wabro mi kwano no wang'isi ni kalure gi ni higni ma in go sani to gi gimi dwaro cha onego ichak kenro e kiwango makama kadhi mbele. Nyaka sani mana kaka iwacho ni ng'ato onego bed ni keno kalure kod ngima ma odwaro mbele. Pile ka pile nitie jathum moro manowero ni dage ngima miyiero. Ngima miyiero sama ikungo sano ema ibiro dake e kinde mabiro mbele. To wang'eyo ni wachni mar thieth en wach ma onego bed ni ing'iyo yo makare. E kinde ma ng'ato dhi retire ber kapo nono intiere kod omenda ma iketo tenge maromo nade ma inya mabiro konyi e wechego mag thieth e kinde misedhi retire. Nikech wang'eyo ni thothne kembe ma ji tiyo godo yudo ka ponono kambi osebedo kami kata okumba mar thieth mano miluongo kanyo ni insurance. To e kinde ma koro idhi e retire to ponono koro mano koro ok bibedo. Onego bed ni kinde ma ng'ato jipanga mar dhi e retire iketo omenda maromo nade mabiro konyi e wechego mag thieth. Kalure ni ngima to ok wang'eyo kawuono nyalo bedo mangima to kiny ponono chalni ok ni kare. Nitie research moro mane watimo chon. To research no nonyiso ni nitie gik moko ariyo machando ji sana e tok retire. Mokwongo en korka kama ng'ato dake housing. Mar ariyo ne en medical. Ma actually onego bed na mokwongo ne en medical, mar ariyo ne en housing. Koro korka medical kae no onere ni ng'amosebedo ka samoro ondiki mana kaka ni wacho cha kambi mitiyo ne cha osebedo kami okumba mar insurance. Lakini koro sami retire ni okinyal dhi mbele gi okumba manende gin go cha. Koro chuni ni nyaka ang koro idonje plan ma ini wuon ema koro either igolo pesa ofuki kichulo go ginene korka thieth gi gik makamago. To kal ne watimo research no wayudo ni ji sama ji retire cha keno mane ji bedo ka keno cha ne ok gimi nafas mar pesa ma ng'ato bro dwaro korka thieth. Koro ne oket chik ni scheme ka scheme ma ji donje gi onego scheme ka scheme omi ng'ato nafas mar timo additional voluntary contribution ma en gima ikuno ka iketo ni to bro konya mna korka thieth. Ma kochopo kacha biyudo kapok ikungo moromo be inyalo kao retirement savings meki be kendo ikete portion ni nikech iyudo ka mane gima chando ji mang'eny sana. To korka thieth be chal mana kaka ni wacho ni ngima ng'ato dake ngima ma en owuon oyiero. Thieth bende osiptende ng'eny donge nitie ng'ama dwa dhi e level 5 ng'at moro nitie madwa dhi e national ng'at moro be nitie ma en ka gimoro time matin to dwa idho ndege mondo dhi odwar thieth kanye loka. Again kama ne gimidwaro to ket kungo mabro mi nafas mar kamano. To wachni mar ot be en achiel kuom gigo ma bende ni wacho. Yes. E ot bende kendo bende mano be kendo no wach ni kind gik mathago ji sana kochopo ka retire ot nitie kanyo be list no. Koro korka ot ka
ne nafas nitie mar samiketo kungo mari inyalo kawo percentage moro 40% tinyiewo go ot. Lakini kachope higa mokalo ne ong'i maber to wach ni kaka ne sheria no obiro ne nitie gik moko kanyo mane ok otim maber masani koro en on hold. Lakini ng'ata ma pod gombo ni kochopo kama oretire cha onego bed ni odni isenyiewo kata kamidake ong'ere alafu korka thieth wach mar thieth bende obed ni any plan misetimo maber. Makok itimo kamano tibiro pomna ka ine makoro igoga simu ne nyathini kata nyithindi kata nyakwari moro ni oorni e pesa minyalo nyiewo go Panadol. To ne nafaso ne to ne in go donge. Koro mane momiyo wang'iso ji nang'o kiikri to ikri mondo ing'e kaka gik moko ariyo go mokwongo ine kaka inyalo timo. Biro mi nafas mar higni mabeyo kendo mar gimor higni mabiro kisechopo retire. Akapo nwantiere twak kod joneno magwa mathoth bende aneno ka chwalo penjo ote mopogore opogore kokale Facebook kacha mago duto wabro somo gini mabende pod wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Wasewacho kanyo ni kisechopo higni mag retirement idhi kama isebede kikunge mar mondo omi claim form kod ichak yudo omendani ine makod inyalo yiero kidwaro nomigo e yo machalo nade. Ng'ato kosemi omenda makamago onego bed notiyo kod omenda ne mar retirement kata wach ni mano wanyalo wacho kanyo ni savings mosebedo ko oketo kacha e yo machalo nade onego bed notiyo kode e yo machalo nade mondo mbele kacha mana kisewacho ni provident ni to komi to ponono kochopo kata tok higni 3 to gulu duono idong nono onego bed omenda makama itiyo godo e yo machalo nade kaluwore ni ponono jomoko dhi retire kosetieko puonjo nyithindgi jomoko bende ponono nyalo dhi retire to nitie nyithindo moko ma pod nitiere school kata kamano omenda no onego bed nitiyo go nade. Nitie puonj mag financial management ma watimo to gima watemo jiwo kacha en ni sama pod ng'ato tiyo ni scheme midonje cha ng'isi ni kan 5%, kan 10%, kan kata 7%. Sami kano 5% cha nitie 95% ma pod odong'ni donge. Koro wapuonjo ji kaka ng'ato nyalo manage 95% ni mondo omiye nafas mar manage gik moko ma ok bimi pressure kichopo kama koro idhi e retire cha. Nikech rach sana ni sami idhi e retire cha pesa ni mar retirement ema pod idwaro ga nochulni go school fees. Ineno koro korka family planning ni be ng'ato onego bed ni pango maber masama uchopo ni dhi e retire cha to nyithindi osetieko basic education ko kamano to gisetieko secondary education kamano. Nikech ng'ata machako ngima samoro first born mari ng'ato oyudo ka en gi 30 years. Ng'indi mano tiende ni ka ng'i retire gi 55 nyathini mokwongo ni nigi higni 25. Donge to king'iyo kochakre sama inyuole ng'ato Kenya kae nyaka sama ng'ani tieke university ng'ani nigi gimoro 24 years 25 years mang'iso ni chances nitie mar ni second born mari ko kitang' to pension cha ema pod obro ga wacho go ni ang'o college school fees to kane okipango kaka ibro tiyo gi pesa ni no tibro yudo kaka kata ka imi pesa maber tok retirement pesa ni tek pod dhi timo gik manonego bed ni timo chon. Ma school fees tiek kapod in koni. Korka gero ot kamibro dake tiek kapod in koni. Masama retirement obiro cha tidwa kete gik ming'e ni koro medo chwalo ngimani maber. Gik makoro gin waluongo gi ni needs ng'eni nitie tofauti mar needs gi wants. Wants en gima idwaro lakini needs en gima ochuno. Koro gik mochuno gi emiyudo ka pesa cha koro dhi donje ibro yudo ka ngima mari biro bedo maber e higni ma mbele kanyo. Asoma ne moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa orono okinyi makawuono aka bende kasomo gi mana kokalo e Facebook kae mabende wantiere live okinyi makawuono. Adasomo ote kae mar Brakuku George mar Thimlicho Hinga Migori County. Wacho ni Joyce Pejna Jalon George ni to en ang'o momiyo Kenya kae kata tok rutaya ka ng'ato osedhi dala
to ene ma podi igwele e tije. Example mae ne waseneno kuom police spokesman mano Charles Owino kod mano senindo George Magoha. Dipo ni tok rutaya onge jok manyalo donga ka oseng'eyo tije mane gitimo kose en mana ich lach. Mano aneno ka timore pacho kae. Nyang'o miyo mae timore? Ingeni onego wapog gik miluongo ni political appointments donge gi kaka onego, nikech kalure gi chenro kaka gik moko onego bed ni nitie, ng'ato kochopo kama oritaya cha, kambi manendo tiyogo kata organization manendo tiyogo onego bed ni osepango maber ba oyud gimoro miluongo ni succession planning donge, ma iyudo ka gino korka corporate sector ni otimre maber, kech ng'ato kata kochopo ni an makoro an George adwa wuok Zamara, iyudo ka kanyo Zamara nendo osepango ng'e ni George kachopo higni 55 kata 60 George ni koro bro retire, to giyudo ka kanyo giseloso kaka jidhi. Lakini korka appointments mag sirikal kata dewe mwaneno ka sirikal timogo appointments dhine ng'at manindo se retire cha to duoke kanyo to koro kanya uwe mang'eny. Aka bende Sam Jakom wacho ka ni an ajapur, ere kaka nyalo bedo kod agucha moro makene, to bende nitiere kaka wanyalo keno kod aguch sirikal. Japur be sama osepuro cha boyudo cham mare dongo nyalo tero moro e siro bousi. Koro sami uso cham, gimi yudo kanyo ketie kiwango moro matin miwacho ga ni sa asaya ma pesa odonjo kuoma nitie gima kama mabro ga keto kando. To mano giminyalo timo kata e private sector koni schemes manenda wacho ka korka sirikal ma be ipenjo no be podi nyalo ga donje, nikech kidonjo kata NSSF mo wacho ni NSSF be mina fast mar timo voluntary savings ma mano be podi nyalo timre. Lakini geno mari mar keto gimoro kata build a guchi moro kanyo mano to geno maber kikiwe mondo lal. Nyakora Mugajwanga geno ni winjo duoko mabende Jojo Yuga mantiere godo kinyi makawuono sumo kanyo ainya inya kotudore kod ngima tok rutaya. Ichwalonwa ote mari penjo mora mora kokale namba mar ote machuo kama en 3-6-000. Facebook kacha wantiere live ibido yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. An bende anyisi ni nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Omenda to iseng'isowa yo makare Georgia kaka ng'ato nyalo yudo omenda ne mosebedo kokungo ainya hinya to ka osedhi rutaya. To koro omenda makama ng'ato koseyudo bende ng'ato nyalo invest omenda makama mar mondo mi ponono omed ga nyuolo ni pesa moro kumoro kata bedo ni kori mi godo tiketo kata gimoro bathe mondo med kelo ni yuto, to ponono en kaka ng'o ma yore mage ma ng'ato nyalo invest godo omenda kata savings mage ma bende no se save kata no se kungo mar mondo mi obi okonye e weche mag rutaya. Mai ng'ama osechopo rutaya to en gi pesa ne moro. Option manenda mi moro miluongo ni income drawdown cha maber manyalo mi waduoko maber kulingana gi penjo mi penjo no, nikech en sama ikawo pesa cha biketo e income drawdown fund. Income drawdown fund ni bro penji ni dwe ka dwe kuom pesa ni ibro dwaro pesa marom nadi, to kik ikaw mang'eny nikech chik be oketo ni gimigolo cha kik kal 15% e higa. Koro kalure gi mahitaji meki lure kaka nende ikri, to ibro wacho ni anta ng'e ni nan gi nafas mar golo 15% e higa ni, lakini miauru 5% oroma, nikech koni nitie gik moko kaka be chenro moko mabe asetimo nyocha timoga kata kapod pok aritaya konya bende. Koro pesa madong' cha samigolo 5% cha mitiyogo madong' cha pod itimogo investment mami nafas mar medo dongruok to gi medo development, nikech pesa cha pod okunre to be onyuol mamano be nafas manitie. Matine ni pesa maji kana erotaya gi nitiere kaka ginyuol kuma bende okan gi chako se nyuol no en mana kod tudore kod income drawdown ni kende. Nyuol to gichako nyuol samikete cha, nikech samikete cha ikete investment straight
ma higa ka higa nyaka skim midonje ni ng'isi ni pesa na makano e higa ni to nyuolo na pesa di. En skim moko ma private kende kose nyaka mano mar NSSF, mano mar sirikal. Gite nyaka mar sirikal. To nyuolo omenda maromo nade ma ponono nyako Ramogi Ajwang nyalo ng'iyo ponono kodwa medo mokungo. To NSSF ni bende ng'ato nyalo medo kungo mare kose manene en standard. Omenda ma sirikal oketo cha masani omednwa no kende ma ng'ato nyalo kungo maonge medo more wiye. Inyalo medo more wiye. NSSF be itiyo kod yo machalo nade kidwa medo mano mopogore kod mano ma ichulo iniwuon ko ma kambi chulo ni. Inyalo timo ang'o mar mondo mi imed omenda mikungo kanyo kwachako kod mano mar NSSF mang'eyo ni thoth ji ponono tiyo godo. Mar NSSF ni ng'eyo ni thoth ji tiyo godo to be en gi nafas ma ng'ato nyalo dhi timo go gimiluongo ni voluntary savings ma obende ng'ato kodhi kata e Huduma Center nyalo yudo kata ofise mag NSSF podo nyalo yudo nafas mar omiye form mondo just go mondo ket go additional voluntary gine dwe ka dwe. Moko mag scheme mag employers be ketogi gibe gin gi nafas no ma ng'ato nyalo gadhi idhi e office mar human resource tipenjo gi ni miya uru form makama adwa jaso form mar timo go additional voluntary contribution. Pesa gi kodonjo e scheme kacha dwe ka dwe obed ni en scheme ma private gi obed ni en scheme mar sirikal no gite gibedo ga invested. To gibedo invested nikech giketo investments e gik mang'eny e Kenya kae. To gik ma giketo go nyaka bed ni nyuolo gimoro. Koro gimonyuol ni ema nyaka biro ka higa oserumo to ging'iso uni higa mokalo cha pesa nu ma usebedo ka ukano onyuolo nu percentage makama. To opogre e higa ka higa kalure gi kaka performance mar investments go timo. To nitiere kembe moko ma ponono onge kata gigegi mag pension mago mag kano ne ji omenda madhero ta joma tiye kembe machalo kamago onego bed ni gitimo ang'o kalore ne retirement ochimo jite wacho ni onge ng'ama biro bedo matin kuom ngimane te. Ing'eni chik mar piny ni ok ochuno employer ni mondo oket scheme. Employer ma keto scheme nikech dwaro mare. Mana mar nyiso ji ni an employer aneno ka maisha mar jok matiyo na onego bed ni amiyo gi maisha maber koro giketo ni scheme. Lakini kitiyo na employer maonge scheme ng'e ni employer ni kaka kambi wuon ni ok bi retire ine mibro retire. Mangiso ni dwar nafas mar dhi yudo individual pension scheme kata personal pension plans ka mondi ketie pesa ni. Makiketo pesa ni kanyo ibro kuno kendo pesa ni bro bedo invested banki se retire kacha tibro yudo ka nitie gimoro mani kano mabro konyi e higni mabiro ka. Makiking'i ni ano kanyal keto gimoro nikech ng'ama tiyo ne onge gi scheme. Individual schemes nitie ma ka ng'ato dwaro kotami ahinya to bi irwa wan zamara. Ato mana kaka iwacho ni kambi ok retire in kaka ng'ato ine mi retire. To kuom wacho adiera ok wanyal ng'eyo mag piny ng'eny. To ka kambi ma ponono ne kano ni pesa retire pesa rumo ne kata odhi bankrupt itimo nang'o? Sheria oketo kanyo chiko keto kanyo niya sama kambi keto scheme cha nyako ket scheme ni kando mar kaka obe operate. Ma scheme ka scheme waluongo ni trust. Obedo set up under a trust. Ma en separate entity kalure gi kambi ma kete cha. Maka wawach ni en Zamara. Zamara kaka kambi opogre gi scheme mar Zamara ma wan kaka jotij Zamara donje. Magin gipogre. Kambi ni nyalo dhi piny. Nikech kaka wawacho ni ng'ato kong'eyo mani mbele. Lakini kata kama odhi piny to trust manende kambi ni kete ga pesa wani trust ni tok nyal dhi piny. Alure gi sheria gi kaka gibedo set up. Nikech nitie gimoro ma waluongo ni governance structure. Pesa ni kaka ikete okete ma Retirement Benefits Authority ng'iye. Nitie ng'ama keto records iluongo ni administrator. Nitie ng'ama invest kungo pesa gi iluongo ni investment manager. Nitie ng'ama kano assets mabende ka samonyeo shares samonyeo bond to ene mong'eyo ni onyeo maram kama iluongo ni custodian. Mamago te
ni kacha ma gini tek sana mondo yud no podho. Kambi to nyalo podho, lakini pes kambi gi pes scheme kanyo pogre. Mano to onge ng'anya mulo. Onge ng'ama nyalo mulo. Nyakoromo Gejong pod watwako tudore kod ngima tok rutaya. Antiere studio kae kod George Oyuga. Mabende sumono paro makare ahinya kaka inyalo chanori e yo makare kapok idhi e rutaya kod kaka inyalo tiyo kod omenda mari e kinde mabende isedhi e rutaya. Yena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo e twak marwa e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Imedo chuolonwa penjo ote moramora kokalo e yorewa duto te mag tudruok e Facebook, e YouTube kama wantiere live kaachiel kod namba wa mar ote machuok ma en 3-6-000. Abro somo moko kuom ote mabende podi umedo chuolonwa tok yueyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chung malo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Niki gola ki ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera liech dhiok wach ka kucha. Kadhengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Mabiro machiegni. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kaka Ramogi TV, wayango ni gik manyien. Kamoro sa oran kocha moro machielo ni bende kongo rundo koni. Ang'o minyisa mapok anene piny? To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kudi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit barata. Ma ene jogweng gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'i wang jowi mar Ramogi. Ma en odwa. Jehovah Elohim El Shaddai. There are 5 disciplines related to the musician: music, dance, drama, creativity, writing. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Wang' ne atimo gimoro kae maonge ng'ata manyalo maka kata mana thapkino. Nikech odiochieng' makiny, wan gi welo moko kae madwa neno chi arus. Koro odiochieng' makinyno, bani mabiro tedo negi. Nyaka ne gima nyalo timo mondo anagol bani e odni piyo. To ng'ato kik tem luongo polis kae kata matin. Kubro temo, unubro lalo nyathi uno nyaka chieng'. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono kama watwako tudore kod ngima tok rutaya. Antiere kae kod jalony e wechego mag rutaya mano Jojo Oyuga mabende wasebedo kwa twak godo kochakore saa 1 mar okinyi. Sani koro anno ka wadong' mana kod thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Anyisi nyako Ramogi Ajwang' ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo mora mora kokalo e namba mar ote machuo kari 36000 kaachiel kod Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Bende asingo ni nabro bedo kasomo moko kuom ote mabende ochwalonwa okinyi ma kawuono. Ote makamago abro bedo kasomo mana kae. Ka bende antiere kod ote kae mar Weekly Fogutu. Weekly Fogutu wacho ni entiere kodwa ka en gi komba kae. Tocho ni penjna jatelo ni en ang'o momiyo ng'ato kotho to pesa ne tek ga yudo e NSSF. For example, an victim to babana ne en japuonj to ne otho e higa mar 1997 mano 1997. Nyaka sani pok wayudo pesa. Magi achiedh nade makoni kod kocha ma jopiny kale yudo pesa mar rutaya mar ng'aw senindo. Onego bedne timang'o chenro mane monego bedne luwo. Korka NSSF kanyo gi leo mosebedi anyalo wacho on their behalf ni mos lakini okati kodgi en mana ni gima ng'eyo ni sama ng'ato pod tiyo cha ber sana ka ng'ato osiko ng'iyo ka records mage ni maber nikech inyalo yudo ka samoro forms mane ondik kacha nitie ga requirement mar ng'ato mondo ket gimoro kaka next of kin. Ka records go ok ni kare to jogi be dwa temo sana mondo pesa ni kik dhine ng'ama ok en the right next of kin. Investigations gi moko nitie makawo ga muda mang'eny. Makata scheme kaka marwa ma waketo higa ka higa penjo gaji ni ng'iye records ma miketo kodwa ka gimora mora ni kare nikech kata korka pesa ma ng'ato osebedo ka kungo mondo obed ni nitie delay makalo 30 days manenda wacho mokwongo cha iyudo ka samoro dates of birth mar ng'ato ok ni kare gik makamago. Koro saa asaya ma ng'ato yudo gimoka statement saa asaya ma ng'ato luonge AGM higa kik kal kapok ing'iyo ni records ma jogi okano bende gin kare. Mane makonyo gaji yudo ka koro onge gi challenges mani kacha. Aka bende ote machielo mabenda neno kayo konyiso wa nyinge. Wacho ni ne atiyo gi national government so scheme mane antiere ne en lap trust. Kane aloko employment ondika gi county ne ochunwa gi scheme mar lap fund. Ere kaka nyalo claim pesga mane odong lap trust loko kuonde mag kungo mar dhi rutaya. Pesa no dong kocha kosi nitiere kaka inyalo transfer gi toka pononi loko employer kata iloko kama isebedo kikene. Okay, chik manitie ma ok en lap trust kata lap fund kende en schemes te manie Kenya kae oyiene ng'ato mar transfer pesa ne koa e scheme mokwongo to gi scheme moro. Ndo schemes gi duto te onego bed ni gin registered gi Retirement Benefits Authority to gi KRA. Maka scheme ni kacha to records magi beyo gimora mora ni kare to sami loko employer cha manigi scheme machielo ber ka idhi ng'iyo ni pesa manodong na kocha cha a transfer kelo koni nikech gima timre en niya sama ng'ato oko kano pesa ne kama ong'eni onyalo yude pesa ni ma oko kao advantage mar transfer ni to miye challenge maduong' nikech nitie jok maloko tich kata ding'wen kapok gichopo retire to iyudo ka seche moko ochopo kacha kambi mano kuongo tiyo go higni kata 10 kata 20 mokalo cha samoro be oseloko nyaka nying ikia kata ni kore idwaro gi kanye moko nitie mabe osetimo gik moko miluongo ni maja moko nitie mabe acquisition ng'ato biro nyiewo gi koro ber ka sama sasa ma iloko tich kata iloko employer to ifuato mondo ine ni pesa na manyocha kano kacha koro gin kama anyalo yudo gie mano ber makok itimo kamano
to ng'e ni bang' higni 2 ma jogi samoro osebedo ka dwari address manin go cha be niseloko kaka giyudi otamogi to pesa ni gibiro tero unclaimed financial assets authority. Mano to sirikal mano pesa nolala kamano. Makoro ji otematema sana higni ka higni higa ka higa nyaka bed ni yudo statement mang'isi ni pesa ni chal kama kiwinjo ni gin gi AGM attend AGM no mondo ing'e ni to gitimo nade korka management mar pesa ma in go no. Tang'eyo ni wach ma kamago ponono ji nyalo mana kete maino margi ka gintiere e schemes mago mag ji giwegi kata private scheme. NSSF bende ber ka ji luwo kamano nikech ang'eyo ni mar NSSF to thoth ji ok luw machiegni kamano. Onego bed ni ji luwo to NSSF dwaro ga ni ID kende kisechiwo to statement mari bro yudo nikech nitie employers oko kucho mabe gibene gin gi tabia marach seche moko ong'ado pesa kuomi lakini kucha to okotere makidhi kikawo statement ni chat ibro neno ni statement nani ng'iso ni pesa na madhiga NSF area neno ni kae mang'iso ni ng'ato onego bed notim kama to ji kambe mang'eny sani osedhi digital ma in kidonje website margi kacha kata idonje gimo luongo ni member portal kaka mara zamara idonje member portal kama to kiseketa details magi ni tinena nena gimora mora kaka osebedo ni kungo gi kaka interest ikete ma kinana ni gimo record moro nitie kacha ma ok ni kare tipenjo ga chon ma ok irit ni nyaka koro ang' retire koro kidwa chako fuato gigo. Penjo pod aneno ka thoth kae Wilfred Oguta kokale Facebook kacha bende penjo kae ni bende ng'ato moseweyo tich nyalo yudo pesa mare mar NSSF kapok ochopo retirement age. Ng'ato ka okang' ni an to koro aparo ni koro tich akiano roma osemanyo tich ma tich otamre yudre koro dhi ka NSSF kacho kawo pesa mosebedo ka kongo to pok ochopo higni mag retirement bende mano nyalore? Mano to ok nyalre. Ng'eni nyocha o save ne retirement pok ochopo donge pod ochalo kama pod tek ng'ise ni pod odhi mbele gi hustling mondi makawuono ni pod onyalo dwaro ga boyudi sama pod en gi teko macha ma higni mabiro cha oweya kamano mondi be sheria kacha to koyiene kawo schemes moko gi mag private to kisevogo to gima ikano bang' sami ionge tich cha tinyalo ga biro ti imi 50% mare mondo med lonyrigo matin alafu moko gi to podi bro kan ni nyaka retirement. Koro nus mar gimisesevo inyalo yudo sani lakini nus moro cha to ibro mna yude kichopo higni 50. Kapok asomo kata ote machielo kae dagom mar penji nikech yudo ni ponono kata bed jago ma ondike tich kata bed jago ma ponono timo mana tije owuon nyalo chopo kuma ponono ionge omenda minyalo kata kano ne retire tisebedo kisave adira isebedo kisave yo makare to ponono kaluore kod achid nade mok nyala geng'i ponono tich orumo ni koro onge omenda madhi e savings kacha mar retire ponono kata biashara mari ok dhi e yo makare onge omenda madhi e retire kacha bende nitiere fine mibiro goyi kalure ni isekalo kata saving watch kata kuom dweche 6 pok ibolo gimoro kacha to koro idwa chako manyien nitiere fine moro amora migoyi kose kuma ni wecha ema kichako save tibiro kwanye ka nikech wang'eyo kata kwa tiyo kod ranyisi NHIF nitiere kikoso chulo kuom dweche moko kidhi hospital kacha ok inyal tiyo kod kad mari wach makamano bende timore e agucho menda mar saving kwa tiyo kod ranyisi mar NSSF kose mano to ok timre gino wayudo sana ka timre korka insurance okumba kech insurance dwaro ni osiko iketa account cha active masama gimoro timre makoro gima di chulo idwe kod dwecha koro ok donji koro kanye manitie penalty moro ma ng'ato nyalo ga yude e insurance lakini korka savings mag retirement to onge mano ka ochopo kamoro ma ionge tich to kama ni wecha emibiro biro tikwanye kendo kidhi kode mbele ka nafas kendo yudre mar timo savings. Kabrayo KE wacho kae ni ma Brian Mayao Yugis penjo na en ni ka ng'ato oseretire onego tiek higni adi mondo yud benefits ge kata lump sum salary anasetieko higni 3 to pok ayudo mara. Kanyo nitie challenge kaka nenda wacho ni kama otime savings mare sheria wacho ni onego kik kaw more than 30 days kapoko
ochule pesa ne cha. Ma onego ng'i ni samoro delay ni nyalo timre nikech documentation moketo kacha samoro ok ni kare, kamano to nitie gik ma poko kata forms ka no ko fill maber, koro otemo dhi ong'i ka o satisfy claim process ma jogo keto e chik mar scheme mar gino, to onego bed ni ichule ka okokadho higni 30 no gine dweche 30 odiechienge 30 mano 30 days 30 days. Ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, jip mane minyalo jiwo godo jomatindo poda tin onego bed na ikore nade ne dhi e rutaya? Jomatindo nafas ma ungo en nafas manyalo wacho ni iluongo gi kisungu ni golden opportunity, nikech podi rawera koa kae nyaka kamibro retire cha in gi higni mang'eny sana. Kaw advantage mar chako gini chon, nikech kichake chon tibro yudo ka ok obi bedo mzigo maduong' sana, nikech gimibro ga keto en matin gimobedo invested mi advantage mar gimoro miluongo ni compounding, ma en odhi ga konyuol kende makachop kacha to iyudo gimoro ma obup maber manyalo konyi e higni mabiro. Ng'ama chako moleo matin ka hike osedhi kadhi chopo ochiegni chopo retirement, yudo ka gimonego bed ni o save mondo miye nafas mar ngima modwaro cha, koro demand ni mondo otim savings maduong' sana, ma samoro be nafas mar economy gi kaka yuto mag ji chalo ok nyal mi nafas no. Koro ng'ama podi rawera ma podi hike pod ni piny nigi nafas maber sana mar dhi mbele gi gitimo kamano. To ng'e ni sami save cha to be korka tax cha be itimo ang'o, be isave nikech pesa mo kitere scheme cha to nyaka bed taxed. Modonje scheme mar retirement savings mano to in gi nafas mar timo ang'o, mar save on tax bende. Wachni mogik ka watieko kawuono. Wachna mogik ka watieko en ni the fact ni ichiemo maber, the fact ni idak okidwa stress, nyiso ni ibro dak higni mang'eny sana. To kibro dak higni mang'eny, ng'e ni retire biro. To mna kaka odiechieng' biro ga, to odiechieng' kalo, to moro biro to moro kalo. Inyalo we ni higni ok ringi, lakini higni to ringo. Ng'ato nyalo ng'iyo chien kae, kimiyo wang'i kamae, inyalo neno exactly gima ne timre Uhuru Park. Mane wawach ni Moi loko telo miyo Kibaki. Iparo? Mago ing'e ni sani kikwano sani gin higni adi? Gin higni ging'eny. Donge? Chakre higa mar 2003. Bas, ging'eny. Mano gibiro gimoro kata 20 years. Donge? Koro kanyo ema ji onego bed ni ng'iyo ni odiechienge ringo to onego bed ni watimo savings. Ma kik ng'ato kaw ni wach mar savings ni abro chako later, hapana. Chake sani, tieke sani. Kidhi mbele to ibro yudo ka koro ngimani ma mbele bro bedo maber. To ng'ata ma nyalo yudo ni samoro nafas mar penjo moro ne idwa penjo to komi nafas no, pod ginyalo contact wa kaka Zamara. Namba wa mar simu en 0709 469 000. Mano namba wa mar simu. Inyalo mana nuwe kendo. Mano 7 9 9 ang'wen auchiel 9 000. Erokamano ahinya. Consider no kendo mogik gi kendo 0709 469 000. Mane namba wa mar Zamara. Erokamano ahinya Jojo Yuga kuom kawo thuolo mar ichopo kinyi ma kawuono. Watwak kod joneno magwa kotudore kod ngima tok rutaya. Mana kaka isewinjo nyaka Ramogi Ajwang' kidwaro ni kisedhi rutaya idage ngima miyiero, ngima maber. Iwacho kanyo ni ngima maponono ichame gik mamit. Kidwa dhi e thieth tidhi e thieth e yo makare. Neni ichako kungo omenda mari mar dhi rutaya gi sani ka pod in rawera matin mar mondo mi kidhi rutaya kikibed kod achiedh nade mora ahinya kotudore kod wechego mag thieth, wechego mag dak e ot makare kaachiel kod dak e ngima maber. Nyaka kendo warome e chenro machielo, wadwa mana kawo yweyo madundo gi sani, tok yweyo mabiro tok mae chenro mabiro en pokopogore kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Oriti masani.
Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Machiegni chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get Kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Mana kamanya kwa Ramogi Juang, mana kaka pile chenro mar pogore biro ni chieng' tich ang'wen chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. Chenro mabendi tayo kod an Sharon Ong'ao. Odiochieng' ma kawuono ntiere chiro magikomba kama bende wabiro lemo rawera moro mabende osebedo katimo pok ahinya mar duso udi. Odiochieng' ma kawuono biro terowa ahinya nyaka lore kit pok mabende itimo. Machiegni nyinge en Rafael Odhiambo. Bi mar mondo mi warom kode. Nyakora Ramogi Juang mana kana senyisi ni gisani koro adhi tudra gi Rafael Odhiambo jal mabende na senyisi ni temo dusruok ahinya mago udi. Rafael mana kwa chako nyalo mana nyiso jokanya nam ni Rafael Odhiambo en ng'a? Ani luonga Rafael Odhiambo, awuok Goto Simbo, Ugunja. To atimo tije mag gedo. Rafael ni nyiso nyakora Ramogi Juang inyalo mana lero ne gini gin tije kaka mage mabende timo. Tije mwatimo mag nduso ot en kaka aluminium partition, window slidings, aluminium projecting windows, ceiling, gypsum, acoustic, tile and carpeting, and many more. Erokamano nyakom lero tije ma itimo. Sani kaka wantiere workshop maru mantiere chiro magikomba buore Nairobi. Nyise jokanya nam ne gin ang'o mabende timore workshop ka? Koro gima timore workshop sani nitie programs moko madhi mbele, moko mwa tiyo ni offices moko. Nikech kama wantie sani kalure kaka jok moko kudar mondo gongi koko office, koro wakao tije go twakelo office ka twatiyo nigi mondo kaka wachopo kucha tena koro rwako gi utego. Rafael, chenro mar pogore wajang'iyo pok mopogore mana kaka nyinge chenro mabende onagi nitiere godo. Mana kwa ng'ei matut, Nairobi ka nibire higa mane? Nairobi ka nabire 2010 kana wuok kamoro miluongo ni Mumias. To nogona sim gi wuoyi moro kanyo ni abi Nakuru. Sama nabiro Nakuru to nolor na sim. Koro nyamera ema nokawa mokila Nairobi ka, ma chuore manokawa ma chuore nopuonja tich. Rafael wacho ni nomak lweti ahinya e kinde mabende nichako tich makama. TV mar Ramogi neno gi ji mopogore bedo rowere, jodongo, mine, wuore duto te neno. Kenyalo mana lero nwa kaka tijini nichake nade, kano mak lweti puonj mane mabende nomiyi? Tijini kidwa mondo ing'e mokwongo nyaka ibed jachir. Nikech kibedo jachir to koro kinyalo timo tij wani. Nikech wan gi clients mopogore. Koro seche moko inyalo dhi kamoro tido ka luoro maki nikech ng'ama idhi romo go chande. For example, inyalo nyisi ni idhi rado kata gi jatelo moro maduong' e Kenya ka. Koro sama in gi luoro chande ok inyal chopo ni ng'acha. Kamano. Koro gima nyalo nyiso vijende manoko ka indigo ni ok ochuno ni ng'ato nyaka bed kata gi certificate moro kata ka noremo school. Nikech an awuon mokwongo abeno katiko school.
to kae manyasai noketo pok mara kae manyasai omiya achieme. Nokaw thuolo maromo nade mar mondo mi yud tiegruok ahinya mar kit tich ma bende timo? Thuolo to nokawo moromo chuth nikech tijni ok en tich minyalo bire sani ting'e sani, lakini wanyalo wacho ni luwore gi wi ng'ato kaka abende nabedo. Nikech ng'ato nyalo penjore to in ing'e aluminium ting'eyo gypsum. Koro luwore kaka wi ng'ato nyalo bedo, nikech ng'ato nyalo biro to mostly jok matiye jok moko keto pesa mbele to giketo tich mbele. Koro mar mondo ng'ato land tich, mar mondo ong'e tich, dware ni mondo okaw time mare, mondo okaw tijeno mondo oher mokwongo. Koro ako nyalo ng'eyo tijwano. Nachake 2010 ema nachake. Kana biro Nairobi ka nyamera nokawa. To kanokawa naneno ka chwore ni tiyo. Chwore ni iluongo ni Edward Jarongo. To nyaminono iluongo ni Francisca. To lakini nying mong'ere iluongo ni Monica. Koro kana biro dak kode to nadake od ng'ato. Koro dake od ng'ato chande manomiya bidi mar mondo abenda ng'e tich mondo awuog e oda mondo adak kar kenda. Mondo abenda chaka kanyalo mako tijena. Iseloso ahinya nyaka luwore gi aluminium, gypsum, tije ma bende itimo. Aken tiere pogruok mane e kind aluminium ma bende nene toki kanyo kaachiel kod gypsum ma bende isebedo kilose? Okay, aluminium watiyogo kaka chalo kaka chuma. Oyot tiyogo nikech en opogre gi gypsum. Okay, aluminium gin gi watiyo kode e partition mar ot, kata offices, kata gero project windows, kata wagero go kaka slidings, showers. Nitie shower moko makidonjo tido ka kiywayo kama to yawore tiloro tiluokori tichaki wuok oko. Gypsum ten mar nduso ot malo, maridadi mag ot mag maupe mamalo. Inyalo donjo od ng'ato tido ka light liel maber kata bache madongo dongo gi, kata ute madongo dongo, kata hotels, kata restaurant madongo dongo gi. Koro mane pogruok mar gypsum gi aluminium. Rafael ajaneno ga kido mopogore mag gypsum. Mana kinyalo mana nyiso janeno wa matut. Gypsum kido mage ma bende nitiere oko kacha? Okay, gypsum to nitie kido mopogore. Nitie type mag gypsum mag hada to nitie moko bende mopogore. Koro luwore gi quality mag gypsum watiyogo, but wan mostly watiyo gi hada. Kech hada kinyiewe to tek mar mondo timre nade obarre. Koro mane momiyo ino ka watiyo gi qualities mopogore. Kinde ka kinde ang'eno nage bende janeno gypsum mago dusruok bende ikete bitado kopogore gi ceiling. Akini mar mondo mi gypsum oketi ang'o mamake malo kacha? Okay, gypsum mamako gik moko miluongo ni channels, studs. Eme wagoyo malo, waloso gimiluongo ni blundering. Blundering ne kisekete to koro inyalo tiyogo gypsum board. Nikech ohala ko ohala nyakubede kata mana gi jok ma udwaro gombo mar mondo muchop irgi mago target market. Lakini customers magu yudo nade? Market marwa kaka wayude en tich maber ma ng'ato tiyo. Nikech for example nyalo luongi tich kamoro, office moro maduong' nyalo luongi mondo iger. To office ni kisegere me igere maber, ng'at machielo biro biro neno tiji. Koro tiji chai mabiro luongo ni tich machielo. Koro emomiyo bino doga nwalos tich maber mondo kata ka customer biro to wamiyo customer gima quality, okoda gima bro timre nade bro ketho nyingwa. King'ore mna chiro mar piny Kenya hinya nyaka luwore gi okenge mag duso udi. Akeni bende neno ka oganda oserwako tije ma bende utimo. To kopogore gi Nairobi bende nyalo bana nyiso onagi ni tijni utime kaka e gwenge mage. Gini ok watim Nairobi kende. Tijni osegola motira nyaka Ethiopia. 2017 nadhi Ethiopia, to be nakia nadhi Ethiopia. Nonyisa na ng'ad gari Isili to kachopo Moyale tibiro kawa. Koro tijni osetero kuonde maboyo, kata naluwo Nyanza, Mbita, Homa Bay, Kisii, kata na last year dwe mar aboro ne wagero office county ma Kisii ma Homa Bay. Ne nitie ng'ama nomako contractor no, lakini ne wan e bwoye. Koro Kisumu be wasegede, Siaya bende wasegede, kamora mora Kenya ka wasedhi kamora mora, nyaka Mombasa te. Jorwako gedo wa mang'eny sana. Kabisa. Kawacho ni ji orwake, anyiso ni bende neno ka ji tinde time, ji mang'eny kata mne udi mopogore. Okay, ji mang'eny tinde time. Ji mang'eny tinde timo gedo wani, nikech sani kata kidhi e ute masani, tidhi do ka otondus gi gik mwatimogi. To mae momiyo kanye mwayudo go ute mamaro masani. Kamano, nikech ute mang'eny sani bende ok ger gi ute mag aparo kata sani kata kidhi kiwuotho kata counties ma dala kocha. Tiyudo ni kuonde mane we ute mag lum sani oger gin kidi. To ng'ato los ode mondo obed maber, koro nyaka oti kod gik wagi. Nikech Rafael isenyisowa kite tiji kata mana kit tije mopogore ma bende itimo, nuseloso kotenore gi partitioning, nuseloso kotenore gi gypsum. Akini mondo nyakwara Ramogi jwang'ni pogruok mane mantiere ot mantiere gi gypsum gi maonge godo? Okay, gypsum nitie gik ma gypsum konyogo e utewa. Mokwongo gypsum kata kapo ni ot wang' to ok onyal chopo e mabati malo, nikech gypsum nitie kaka onego liet chande. To gypsum kigero nyalo tieko duration mang'eny
kendo dak kabisa kabisa. Iloso ahinya nyaka luwore gi gypsum to mana kaka nisewacho motelo ni gypsum ok en tich kende ma bende utimo, partitioning bende ni loso, inyalo loso kaluwore gi tije mamoko ma bende ujathoro timo. Watimo tije mag aluminium partitions mag offices madongo dongo. Watimo tijes mag shower cubicles, maketo shower kuonde ma dhano luokre. Aluminium partition watimo for example ka in room maduong' to room no idwa ni poge, in gi secretary, in gi director, in gi management, in gi anybody secretary. Koro partition no wakawe to wapoge kiwango ma ng'ato bedo go office gi mesane gi shelf kama onyalo pange gike moko ma onyalo tiyo go office kanyo. Koro gypsum yot go partitions e maber go kabisa. Tich ka tich nyaka bed gi ber gi achiedh nade. Ajathoro ga chako gi ber mar kit tich ma bende utimo. Dochak mana gi ber ma bende iseneno. Okay, ber ma aseneno tijni mokwongo. Tijni osekonya nikech tijni osemiyo asedhi nyaka nitie yowuoyi moko mok dhi korgi mon ma gidak go. Tijni osemiyo asedhi korgi jaoda, to tijni osemiyo aseloko kata nadier dalawa gachiel ariyo adek manyalo neno. Tijni osemiyo asetemo mapuonjo nyaka nyamera moro kanyo motieko nyaka form 4. Mabe sani odwa nodhi e college, mabe sani oronaga nyaka message ni owadwa tineno nang'o kendo. Aseneno maber kuom tijni mang'eny. Akeni gin achiedh nade mage ma bende tiju ni biro godo? Okay, achiedh nade mobiro go ma tijni wasebedo go mokwongo. En ni tijni nitie kaka sani ohalawa sani nitie kaka joma ng'eny okethe. Kalure gi kaka sani ohala nitie. Iyudo ni ng'ato oluongi mondo idhi go ne quotation, to samigo quotation ma kata ka en contractor migo quotation midoro tich kama, to dhi omanyo ng'ama chielo to miyo tijino gi pesa matin, koro ino wey lakini tich osetimre nadi oseyude. Aya, mar ariyo ma kendo wachako waduogo neno, nitie vijende wa moko ma be watiyo gago ma bende gintie e industry ma wan go ni. To iyudo ni ng'ato koyudo tich to ok oluongi, lakini in kido mari tidwani mondo iluonge. Koyudo ka wan gi inyalo bet seche moko e ot duration kata na wige ariyo, tiyudo ka ionge kata na kaka inyalo timre gi nyithindi, to in kin gi tich tiluongo. Koro nitie kaka nitie gino kaka nitie o affect wa kaka wane jua kali ka indigo. Alafu tiji wani jo mang'eny be odonjo, brokers be odonjo tijni mang'eny kabisa moketho. Koyudo tich to idhi migo quotation mi iyud tijno adier ma Nyasaye. Chieng' moro nwadhi wago tich gi kamoro gi bana moro kanyo, ne en tich mar $1.5 million. Odhi okawo jomoko to jogi ne kia tijni. Koro jogi kano osedhi otiyo tijni, to tijni otimre nade odhi okethore. Koro bang'e oluonga, to an akia tich chakar noseonge, noyisa tijna nomaye. Koro kaneno kama wadhi e ndacho ni yawa kadonge nwasebire. Koro kwachopo ni tayudo ka gik oger gi marach. Koro no kanyalo dhi mbele nikech en matimre nade en mano dhi mbele gi tijno, koro nawene kanyo. Koro gi kabilo go bende nitie e iwa ka mang'eny kabisa. Mana kaka iwacho cartels kata mana achudhe bende tinde kelo ng'ikruok ahinya ne ohendni mopogore opogore. Akeni gi pachi iparo ni cartels kata mana achudhe ma kamagi inyalo tiek gi yo machal nade? Gima timore gi kaka wanyalo tieko achudhe gi en ni trustness mar jotendwa gi emok gi trust vijende kaka wan watindo kama indigo. Ng'ato nyalo neno ni tin, koro neno ni tijni pok itimre nade, pok ibede ahinya. Koro iyudo ka mar mondo wabede jok moko mobidhore, dware ni kaka koro wani e workshop wani, kata ka ng'ato nyalo neno ni onge kama inyalo tere, tikele workshop ni moro tinyise ni kai mana tiye, kai mwalose gika. Kata kido kan mteja simo ko simba osim tinyalo biro tinyalo yudo ka. Kotendre gi achiedh nade machielo nikech aneno kata mana kaka toki kanyo bende ujathoro tiyo gi glasses mopogore opogore. Kene glasses go ok ging'ado lwetu koso geng'oru nade? Okay, glasses wan mwang'ado gi, twang'ado gi miluongo ni glass cutter. To ka nitie kaka idwaro mondo losni glasses mapek, nitie glasses be opogore. Wan gi glasses ma laminated, wan gi taffen. Taffen ni en kaka ineno koko oselos partition no, ibiro tikaw exact measurement ma kata millimeter achiel ok lal. Tidhi go tichwako nigo glass no kako bedo. Mane mitiyo go frameless do moko miyawo kande. Koro kosechwak nigo tibiro tikete ka indigo. Lakini en expensive moloyo moko gi. Kiwacho ni uchweko, akeni uchweko kanye, aluminiums bende ne toki kanyo, akeni mwandu mabedu tiyo godo ugolo kanye. Mwandu gi nitie moko mwa import oko, mawuok oko, to nitie moko mwagolo e Kenya ka indigo. Koro mwagolo e Kenya ka indigo, to wanyalo golo gi kata na e kambi mopogore opogore. Koro luwore gi bei ma gibro miyowa. To mawuok oko, to at least wayudo gi bei moro ma biti berberie. No ka aluminiums muntiere godo gintiere rang'iny mopogore opogore, inyalo mana lero ne oganda rang'iny mopogore ma bende nitiere. Okay, pogruok mantie kuom aluminiums gi, inyalo yudo ni customer nigi choices mare, ng'ato dwa kala mopogore opogore. Koro ka for example kata kibire workshop waka, tiyudo ma natural kama, koro wan wawegi wan jukumu marwa en kawe,
to gidhi timo gimiluongo ni powder coating tigo i rangi midwaro no. To koro kwago i powder coating to lure ni koro price nyaka idh malo mopogore kaka entieni. Nikech koro wadhi tiyo gi rangi to wadhi tiyo gik moko mopogore opogore. Bende wach machielo ma bende ni losa ahinya ka nwachako chenro ma kama ni wacho ni osemak lweti. Keni in bende iseyudo thuolo mar mako lwet rowere mamoko? Asetemo kaka nyalo golo vijende oko mang'eny. To vijende masani kata kitiyo gi ng'ato ok bed ng'ama hore e tijwani. Owuok e skul to kosewuok e skul to odwan kaka owuok e skul chande kaka oyudi kaka idak chande e kaka odwan oyudi level mitimre nade e kaka level ne monano kwanyo odagie kamano. Iwinjo. Koro vijende asetemo mar makogi to giringo to bang'e kendo gicha giduogo ira ni yawa kawa. Koro abende ayudo ka tich tek kodgi nikech kama ng'ato owuoke ikia kata ni ng'ato ne timo ang'ono. To gi Nairobi wa ka sani ikia kata ni ng'ato ne kwelo kora kotimre nade kora koduogo e tiji. Koro gi kabila go bwana ka nyalo kelonwa ka shida. Koro kapok omako lwet ng'ato to make sure ni kama odakie ganyuola mare ong'eyo ni wan kode. Kaka sani an gi nyathi moro miluongo ni Steve apuonje tich. Ma awe e site kuro tiyo kuro. Koro gi sani to okadwa wacho ni danga wacho ni nitie vijende moko masetiyogo to mana ema sani danga wacho na mako nikech nitie moko moseko e lweta modhi kendo gitiyo maber ahinya kabisa. Chenro mar pok opogore ineno mana kaka nasenyisi ni wantiere gi rowere, wantiere gi jodongo, to bende wacho ni tiegruok bende jamako kata mana lwet rawere mamoko. Akeni sani bende nyalo kata mana mako lwet rawere mamoko mar mondo mi ipuonjgi kit tich ma bende timo. Okay, anyalo chiwe nono. Tiegruok manyalo nyiso jende maringo we tijni ni onge kamoro amora maonge challenges. Challenges nyaka bed kamoro amora. Samido kata ka customer budho kata kapok ogoni sim chande. Nitie gimoro miluongo ni patient ma ng'ato nyalo bedogo. Nikech kwa bedo ka wadwaro gik moko mapiyo piyo, gigo dhi terowa gik moko miluongo ni gombo. Mwabro gombo gik moko to ok bi miwa chop kama wantie. Nikech kwa bedo gi gombo to ng'ato nyalo mi kata na gimo milion 10 dhi ger na office. Sami keto gombo mari malo kata ni dwaro ringo gi pesa neni ok onka mibro dhiyego. Koro dwaro ng'ama tulia, ng'ama kata komi pesa to dhi nyiewo gik moko to kele site to timo gik midwarogo. Akani Rafael kwa dhi nyime gi chenro kinde thuolo mar higni 5 inenori kanye? Thuolo mar higni 5 mabiro aneno mondo abed e kiwango moro ma ok antie sani. Nikech tijni ok atiye ni koro kae ma koro akete wiya. To adwaro chieng' moro achiel kambi na be obede madongo dongo kaka kambi mage Batula kata Chance kata Future kata Creations gini mane future ma anagombo mbele kanyo. Bende wantiere workshop mantiere chiro magikomba. Keni workshop mantiere ni en mari koso? Okay, workshop ma wantie ni to madam ma watiyo matiyo ka indigo ni wabiro ka watiyo ka indigo ka wan gi tich. Tije wakelo ka to watiyo. Ka wan custom be wakelo ka to watiyo tije waka indigo. Kech wabedo trustness kuomeka. Makata kiringo gi pesa to wamaki nitie moro nosemako kwa golo mabei mokelo nyaka ka. Mochulo materials mani mana kele no kaw gik moko ka. Koro ka hero gan kama tiye ng'ato timre nadi okethna kama tiye. Kani Rafael ang'o mosemoni kata mana yawo workshop mar nikech kuom thuolo mar higni gi te chakre higa mar 2010? Okay, asetiyo kuom thuolo malach. To gimomiyo pok ayawo kara nitie sababu manotimore kalure ga nyuola mawuokie. Nikech fadhina ne jamwandu to kata fadhina ne golo dala nwagolo dala gi liel. To mwandu norumo lwet fadhina. Koro ne chuna mondo ajol jogo man chien nikech mane gima the main issue manokela Nairobi ka. To gi sani to aneno mbele na adhi yawo kara. Mano kwa dhi nyime gi twak ma kama rowere mabende sani samoro neno wa jip mane mabende inyalo miyogi ahinya nyaka luore gi pok mabende gintiere godo. Okay, sani ng'eni gima timore sani manyalo nyiso vijende mantie sani Kenya opogore gi Kenya machon. Nikech tijwa ni sani ido kama sai time, ido korieche bende time, ido kata ka jok moko bende time. Koro okiko ji mang'eny. Koro Masai mane kwaga dhiang' chanda owere gi dhiang' ochako donje tijwa ni. Turkana bende okucha nyaka Jokalenjin te mane puro sani gitimre nade gidoge tijwa ni. Koro ido ka tijwa ni obedo gi ji mang'eny kabisa. Koro gima nyalo jiwo vijende matimo tijwa ni kitimo tich to tim tich maler maka ng'ato neno to ok many ng'at machielo ine mimanyi. Ang'eno ganda mathoth geno winjo kata mana ni nengo uchajo pesa dika utiyo. Mana kinyalo lera negi? Wan gi square meter mwapimo to mostly kata kapo ni watiyo to wakao square meter mane odno mwago gi price. Nikech ng'ato nyalo nyisi ni okay, odaro moko kama lakini kidhi pimo tido ka ode lach oingo measurement mo mi chande. Koro wakao measurement mari chande mwamigo price gimi don mondo tim ni chande. Dong bende ber kata mna nyiso gana ni size adiba di range mar omenda koso maluwore gi kaka ng'at mabedo bro gochonegi kanyakla kod gypsum nikech ang'eni gypsum bende nitiere rang'iny mopogre. Okay, kwa timo kaka for example kwa timo gypsum wang'iyo maridadi ma ng'adwa ni mondo losne.
Koro kaka iye kaka onyalo loso gypsum mane iye ka indigo for example tu gimari dadi gi materials te onyalo cost wa gimoro around 30 plus transport plus transportation everything wago ni jumla. Rafael sani piny olonya ke nintiere mbui to kintiere mbui gin mbui mage ma bende yudie. Kami yuda mbui mar Facebook iluonga na Rafael Clinton Odhiambo kata inyalo yuda Instagram iluonga na Rafael Clinton Odhiambo kuonde ge mayudorae. Bende no kang mabiro mi mar chiwo namba ni mar simu ahinya ne ng'at ma bende di gomb mar mondo mi itimne tije mopogore ma bende isebedo kata mana kilero. Namba na mokwongo mar simu en 07 19 29 1055 kata 07 19 29 1055 mano namba miyudago. To kiyudo kan busy tan gi namba moro machielo 0736 17 46 45. Iseleronwa tich ma bende itimo. Keni time gi ng'ata achiel to ponono ok time gi ng'ata achiel utime ji adi? Ng'ata achiel ok nyal tiyo tije gi tutu te. For example kata koduogo gypsum nitie sama ng'ato timo blendering magogo blendering mamalo to sama go blendering mamalo wan gi skimming mabiro ywa skimming to timo painting mag rangi te kamano. Aluminium to ng'ata achiel ema nyalo time nikech aluminium to walonyie. Banan no ka irwako rageng' moro ewi kanya kin sima bende utiyo gin rageng' mage ma bende ujaketo nyime mar mondo mi kik uyud masira. Okay, nyaka irwak rageng' nikech samoro ng'ato nyalo tiyo inyalo bedo piny to nyundo nyalo wuok e wiye malo mago wiyi. Koro nyaka irwak helmet mane wiyi dust coat nyaka irwaki mageng'o ni chilo mane dendi. Nikech seche moko inyalo chopo kamoro ma gimoro mulni ni magwar lawi. Kaneno kuketo gypsum kata mana kaka baneno ka rangi bende uwicha kene utegoru e wicho rangi koso? Rangi bi wategore kaka iwicho kabisa ma oko gi ma iye. To rangi bende kata kwatimo ni customer moro to wakilo ne wuone moyiero mondo watimre nadi wawichne. To kwanno kok donji to wabende wamiyo nyaka customer advice gima ber ma ng'ato koneno to timo. Kaka gypsum kidwa gero ng'ato dwaro style moro tinyise ni mak donj gi ka we mondo ager ni to kino karach to wabiro golo. Koro nyalo biro moyud kawach ni kara ong'e gimotimo. Koro nyaka wabed nyaka wami customer advice gik mo onyalo gombo no otimne. Wachna mogik madwa wacho ni jopiny duto te ni tijni watime to wawuotho kamoro amora. Obed ni Mombasa, obed ni Kisumu, obed ni Moyale, obed ni kure watimo tijni on kama ok wadhiye. Koro agombo kata jotendwa manyocha yier kiging'i jok moko ni ging'iyo jomoko ema gineno kanyo wabende wantie ginyalo yudowa ginyalo communicate kodwa wanyalo loso gik mabeyo go magidwani mondo los nigigo to wanyalo loso gik mabeyo gi bei maber gypsum partition acoustic gypsum sliding blinds curtain blinds tiles and carpeting zozote. Rafael agoni erokamano kuom terowa e tich ahinya rwakowa mar nyiswa kit tich mabendu timo. Mana kamanya to nyaka Ramogi Juangi kanyo bende makelo wa giko mar chendo mar pokopogore odiche maka wuno pokopogore na biro e chiro mar Gikomba kama bende nwa menyo pok ahinya ma bende rawera mong'ere kaka Rafael Odhiambo osebedo katiemo mano pok mar duso udi. Kwa kamano warad kendo e chendo mar pokopogore mano ero juma mabiro parni ka intere gi pok moramora yoro na ote mbui maga Facebook gi Twitter e yoda Sharon nga warad kendo juma mabiro Richard Masane. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele.
Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Nyakorom gajuanga ching tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono antiere e gwenge mag Soweto kar chung od bura ma Kibra e county mano ma Nairobi. Kama bende alim achiel kuom rawera ma bende osebedo ka loso mwandu mopogore opogore ma bende oloso gi chuma. Kuom ranyisi kineno lweta ka ma bangli mar lwedo ma en sitadi mano mar it. Kama men ranyisi mar simba ma bende oloso gi chuma mongere kaka brass. Mae pok ma bende odaro rango okinyi makawuono obro nyiso wani pok mentiere godo no chako karang'o to nyaka sani pok makama oseloko ngimane e yo machalo nade. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro makama. Arwakni machiegni e chenro mar pok opogore. Mana kwacha kunyalo mana nyiso jopiny ni Dennis Pesa en ng'a? Dennis Otieno Pesa. Onyola e county mar Migori. Sedichi makawuono e chenro mar pok opogore nasenyisa gi motelo ni warango pok ma bende intiere godo. Iloso mwandu mopogore opogore gi chuma. Inyalo mana nyiso Nyakorom Gajuang ni gin mwandu mage ma bende loso? Aloso jewelry gi chuma. Jewelry gin gik machalo kaka earring, finger rings, bracelets, bangles, kata necklaces. Gin gik ma ng'eny gi itiyogo irwakogi mar medo ber. Tich makama ni chake kinde thuolo maromo nade? Tich makama an owuon nachake chon. Achake gimoro 2010 nyaka sani. Dennis, kopogore gi tije mamoko, Nyakorom Gajuang nyalo penjo ni nang'o miyo ni niyiero tich mar loso mwandu mopogore opogore gi chumbe kopogore gi tije mamoko? Dibed ni ng'ato nomako badi koso? Nabiro e dala mar Nairobi katieko skul 2008. Koro 2009 nabiro ka narito result. Koro natemo neno gima ji timo by that time mane pok ang'eyo duoko. To nayudo osiepena moko kane timo tijini. Koro temo bedo kodgi matin. Kane pok duoko. Koro duoko kane oduogo to nawuok awegi mokwongo. Nadhi e tiegruok. Ma tok tiegruok nondika nyaka e kambi moro. Bang'e kambi nodhi mopodho. Nolora abrupt kasto koro nachaka duogo irigi kama ne gitiyene mana yawe ohalani chakre koro 2016. Mar mondo mi ng'ato oyaw ohala kata mno chako ohala moro amora, nitiere omenda ma bende dwarore mano mong'ere gi dho ngere kaka capital. Mari ni golo kanye? Capital nagolo from savings manatimo kowuok e kambi manatiye. Koro sama ne kambi oloro no noyudo kane an gi keno na moro matin. To osiepena be mane nitiere ka nomedo jiwa nikech naingo kata ni mondo adog dala adhi apur. To ne giwacho ni pod tin. Koro any support minyalo dwaro wanyalo konyigo. Lakini capital manotiyo mang'eny nowuok kuom keno mana kano katiyo e kambi machielo. Nikech aneno ka kata mana kuom ranyisi Nyakorom Gajuang bende oseneno mwandu mopogore opogore miloso gi chumbe. Lakini nichako gi mwandu mage? Kana chako nakwongo chako loso mwandu gi chogo. Koro ka bang'e kokane wadonje chuma kaluwore gi somo paro mane wasomo kowuok kambi mane watiye mokwongo mano okethore no iko. Koro nwachako gi loso mwandu kaka ring en irwake lwedo, inyalo rwake kata wan gi wedding ring, nitie rings moko mirwako arwaka mag urembo gitu. Moko wedding rings nwachako gi mago, gi necklaces miliere ng'ut gi bangli ma en irwake bat.
mage mane wachako go. Koro kaka ndalo dhi wa develop nikech seche moko gik mwa tim nyaka gige decorations mag udi. Koro luwore gi connection kata links mwayudo from kowuok kuom kastembe wa moko. Gimbe nitie seche moko giromo gosiepe gi giwacho ni ng'ama kama nyalo timo gini to gibedo referred. Koro kobiro ni to inyalo yudo gimoro machielo manok ni tim chon kaluwore gi ng'amo biro iri kata ng'amo or kuomi. Ng'ato nyalo penjo ni koro customers magu gin jomage? Ng'eny customers wa kaka an mokwongo nwachako gi jok ma nie diere, iluongo kizungu luongo gi ni middlemen. Ne gikawo product kuomwa ka mwaseloso to gidhi giuso e chirni mene Nairobi ka kata ei Kenya. Koro from there nitie individual customers moko mane demand ni gigi tiloso kanye nikech niyudogi e chiro to kamoae to kotimore nade ok ong'ere. Koro moko ne nitie manobiro nochakore gi jo Kenya ka owuon. Koro bang'e no nitie seche moko wayudo nyaka jopinje moko maoko kabiro kaeki. Akini kambini kaendi itiyo kendi kosi nitiere gi jok mutiyo godo? Okay, ne wachako kaka kian natimo gigena. Bang'e nikech ne wan ji mang'eny matimo gima chalre ne wawinjore paro ni wabed kaka group mane waloso group miluongo ni The African Bone Workshop. Ei group ni wan ji 20 ma watimo the same thing to out of 20 nitie jok moko ma seche moko be biro konyowa sama tich ng'eny, waluongo gi on a daily basis. Koro ok atime kenda, gisani watimo as a group. To ei group no be inyalo yudo iyudo kastambi no wuon minyalo deal go kini bende. Dennis uloso mwandu maber, ma bende ji nyalo penjo ni e kar dak ma Kibra mwandu mabecho wuoke. Kendo nang'o mane ni yiero kar dak mar Kibra mar mondo mukete kambi ukae? Kibra ne oneno ka nigi lucrative market nikech ne nitie jopinje maoko mane biro wuothe Kibra ka. Kane gibiro to ne giyudo gimwatimo kendo ne buogogi ahinya ni to gini kare waparo ni ilose gi machine koa China kata India, kare ilose mana e slums ka. Koro mane momiyo Kibra osebedo kaka market point kata market place maro maber kech wayudo jogo mawelo maa kuonde moko mopogore. Yuto kini chal nade Kibra ka kaluwore gi mwandu mopogore opogore ma bende osebedo kuuso? Uso e Kibra nitie gi yuto kaluwore gi ngima mantiere Kibra ka sani compared ka iuso estate moro, nikech estate moro no be use tek. Inya yudo ka onge kata ng'ama nyalo bedo gi interest kuom giri miloso no, lakini Kibra ka to ji obiro to giyudo ka gino bedo gimoro ma unique ma ji par ni nyalo bedo ni iloso e slums. Dennis, chumbe mopogore opogore mutiyo godo, batha ka neno brass, takenu golo gi kanye? Chumbe machalo kaka brass wang'iew e town center dukni mag Waindi, to wabiro waloso gi kaluwore gi gik ma mwadwaro. Bang'e seche moko wanyalo ng'iewo kaka waya, kaka mabati, wabiro wa modified according to pattern mwadwa loso. Moko be seche moko kwaseng'iewo to wabiro wawang'o malokre pi, waloso mold gi pattern ma wan godo kata gi pattern ma customer dwaro. To kwasechwake ma ubedo kaka pi to waole mold kanyo to bedo gi form mar gino mane wadwaro. Lony mag loso mwandu gin golo kanya Kenya korom ga jwang bende osebedo kaneno pichni mopogore opogore mag mwandu mulos? Kane wabiro ka chon ne wayudo ka jok machon nosechake, ok wan mane wachake, wan to koro nwadonje kore, nwayudo kotimore, lakini nokotimre gi brass, notimore gi chogo, kata bau, kata tung. Koro lony mar brass ema nobire bang'e, en wasume kawuok e kambi mane watiye chon kapok waduogo chako lose kai. Dennis, tich ka tich nitiere gi ber ga chidhi nade mage? Akeni gin ber mage ma bende iseneno? Aseneno ni ber mang'eny kuom tijani nikech mokwongo ok adak e oda owuon, adak e ot michulo ma achulo gi tijni. Sechego an gi nyithindo ma dhi nyaka skul ma pes tijni ema konya puonjogi. To nyithindego kata meka nitie kata nyithindwa bende dala ma be somo mana kowuok
kuom tich mwatimo ni. Gima nigi ber kaka pile bende kosa achiedh nade mage? Achiedh nade to ng'eny nikech mokwongo iyudo ka sani achiedh nade maduong' en kaka chirni miuse gigi. Nikech wan kaka ka wategemea mana jok mabiro, to seche moko ginyalo koso biro bang' seche ndalo mang'eny. Koro achiedh nade maduong' en chiro, mondo wayud chiro ma direct mwanyalo were gi jogo man middlemen mene kindwa. Koro wayud chiro mwanyalo tere gigi direct. Mana achiedh nade mokwongo. Mar ariyo achiedh nade machielo en kaka onyabedo advantage, lakini onyabedo achiedh nade kuom ng'ato, nikech ei tijni be nitie jok mwapuonjo timo tijni. Koro kisepuonje to ong'eyo, koseng'eyo to chako dhi oyawo mare. Koro osebedo kamano ma koro ji time mang'eny mok en ng'at achiel kende. Ohala ko ohala nyaka timne marketing. Mano kaka inyalo nyise mwandu mopogore opogore mar mondo mi jopiny obed gi ng'eyo. Un ohala uni utimo marketing ne yo machalo nade? Marketing ema bedo challenge, nikech gichien kocha ne wageno kuom jogo mong'ewa mondo nyis osiepegi kata jok moko manyalo dwaro. Koro gisani to marketing watimo online, ma wan gi Instagram page ma watimo go marketing mar gige wa mwatimo gi. Dennis Inthuolo, hang'eni nitiere mbui mopogore opogore pacho kaendi, lakini gin mbui mage ma utiyo godo in thuolo mar chione gi nyaka nying mag mbui muntie? Nying mwatiyo go mokwongo en The African Bone Workshop, kasto Instagram page en The African Bone Workshop Body, en mana kamano. Piem di wach na unkalure kito ohala motimo, nikech ang'ino kun kendu samoro kata mna gwenge mag Kibra ma bende uloso mwandu maket kod mage. Piem bedo matek nikech sama waloso mwandu ma chalre ji mang'eny, challenge bedo like enengo. Iyudo ka seche moko ji olose mang'eny machalre to jok madware tin. Koro nengo gi dhi bedo mok ber. To wan kaka wan kama wakawo nikech gin gik ma ng'enyne wakawo koa oko, like kaka material mar brass. En kwa dhi wang'iewe to giwacho ni ing'ado gi ushuru mang'eny gi sirikal, ma gin to kocha nengo gi bedo mamalo. Koro challenge bedo kanyo nikech ji ng'eny, in gimi iloso dwarore ni use nengo matin mondo iyud gimoro, lakini gichien kucho kamikawe gigo mitiyo godo to bei tek. Nengo bende ang'eni iloso mwandu mopogore opogore ma kata to nwapenj nengo to tami kata mana pimo. Nengo chal nade kuom ranyisi mag mwandu mopogore opogore molos? Nengo pogore nikech ok walos gimoro achiel machalre, kata ok walos design achiel. Koro nengo wa to luwore gi design ma ng'ato neno e mbui wa, kata design ma ng'ato nigodo madwaro ni mondo losne. Koro mano kanyo ma nengo bede. Tiegruok be wach machielo ma bende johera mago mag Ramogi TV ahinya chenro mar pogore wero winjo. Tiegruok ichiwo? Tiegruok wachiwo ne jogo mohero mondo mi ong'e tijni. Chon nwachiwe nono, lakini gisani to kibiro to wawinjore kodi ni ada puonji for this period of time, to wanyalo chulore kama. Dennis, wadake kinde ma bende piny iwacho ni thuolo mag tije samoro nitiere manok. Akeni un bende ndiko ji tich ka to kundiko gin jomage morango? E tijni onge ng'ama rango nikech en tij lwedo, ng'ata nyalo time, obed ng'ama miyo, obed ng'ama dichuo, obed ng'ama kijana, obed ng'ama nyako. So long as ni ng'ato nigi interest mar bedo ni onyalo timo gino, to korka ndiko nitie kaka wandiko ji, like ni seche moko tich bedo mang'eny ma oingowa, kata oingo population mentie, kata number of people mentie. Koro wanyalo luongo jok moko na casual basis, nikech ok en tich ma permanent minyalo tegemea ni wanyalo time throughout. Ok inyal ndiko ng'ato permanent, lakini wanyalo ndiko in terms of casual. Koro ibiro in a period of time, katijino rumo to ochakwa ong'adore ang'ada gi kanyo. Nitiere gimoro mong'ere gi dho ngere kaka day at work. Akeni in odiochiengi mar mondo mi chop kari mar tich chal nade? Okay, odiochieng' gi tich to odiochieng' bedo
very fixed nikech ka in gi tich to nyaka ibed busy. Koro always odiochiengwa ka wan gi tich kata odiochiengwa is very busy. Onge seche monyalo yudo ka wan idle, lakini kata ka intie ni onge to intie gimoro mipare wiye ni nyalo loso gi product ma ng'ato nyalo hero. Koro seche ma inyalo bedo idle, you can think of something else to do like new design. Mane kaka wayudo new designs e tijwa ni. Ang'ene piny mantiere kata mana oganda magwa mag Kaluo bende rawera mathoth ji mang'eny nigi pok mag-gi ma ok gitigo. Rawera man gi pok okinyi ma kawuono dinyise nang'o? Ka ng'ato nyalo bedo gi pok kata talent mar art, anyalo nyise ni mondo okete into action nikech seche moko pare to oparo ni ok onyal timore. Koro kipute that talent into action tibiro neno outcome. Kaka wan wanyalo wanyalo rwaki ka mondo wamed kochi kaluwore gi talent ma in go mondo ine ni inyalo bedo gi future from that your talent. Dennis odiochieng' ma kawuono kapo nono ni dino kilos mwandu mopogore opogore ma bende losia e kar dak ma Kibraka, akini tich machielo ma dini gombo bedo kopogore gi menang'? Tich mana da gombo bedo to ne duong' nikech kane luwore ka somo kipinji ni dwa bedo ang'o tiwacho gik madongo dongo. Koro kwane opogore gi chumbegi to na timo management, anyalo bedo manager in a company. Ng'ato kopenjo odiochieng' ma kawuono ni kinde thuolo mar higni 5 inenore kanye, diwach nang'o? Kinde thuolo mar higni 5 mabiro gi sani is very hard to predict kaluwore gi situation mentie country kaeki, kata from nyaka ne pandemic mar corona bedi ok osebedo maber ahinya. Koro kanyalo wacho in short words ni kane nyalo bedo ni tich yudore to kuom thuolo mag higni 5 nyalo bedo ni asetimo investment moko mopogore gi tijni ma be anyalo tegemea ni kelo income. Nyakoro Ramogi Juang magi gin moko kuom kijikni ma bende Dennis losa. Kidi Dennis ojusi mopogore opogore. Ang'eni kijikni gi pok orumo. Ojusi mopogore opogore ma bende untiere godo ugolo kanye? Ujuzi mopogore wayudo gi kaka aseduong'o weche moko ni samoro tich nyalo bedo matin to mondo mi kik ibed idle iparo gimoro manyalo timore titemo timo. Tibedo gi design manyien. Mano kelonwa ujuzi mopogore. Mar ariyo, seche moko ang'eyo kata an gi customer kata client moro maloso ne gimoro to oromo gi ng'ato mabe dwaro gima nyalo bedo related to gima loso neno, to wayudo referrals kata links from them. Machielo wanyalo bedo ni nyaka to walos gik moko ma unique mondo kik wabed ni waloso gik machalre gi jowetewa. Koro kuondego be medowa yudo ujusi mopogore opogore mar loso gik moko. Kotieko chenro makama, wachni mogik ne Nyakwa Ramogi Juang dhi bedang'? Nyakwa Ramogi Juang anyalo kono ni mondo mokwongo ni oher talent ne ma en godo nikech talent nyalo mi dhi mabor. Number 2, anyalo kono Nyakwa Ramogi Juang ni ng'ata manyalo bedo gi ng'ato ma nyalo bedo gi talent mar loso gik machal kodwa ka warwake Kibera the African Bone Workshop. Onyalo biro medo mi wamed tiege. Kasto machielo mogik ma muhimu wanya wacho ni business gi Kenya masani, personal business nyalo bedo maber moloyo tij andika nikech tij andika for example kang'iyo kaka dang' awach into county level, county kondikie to ing'eyo ni tiyo for a period of time ma en 5 years. To mari ma itimo kin kata itimo kowuok ewi kata itimo gi lweti inyalo timo nyaka chieng'. Namba na en 07 15 20 45 20. Anyalo wacho ni 07 15 20 45 20. Kata wanyalo yudore Instagram the African Bone Workshop. Dennis erokamano ahinya kuom terowa kaluwore kod kit pok mopogore opogore ma bende itimo okinyi ma kawuono.
Kaka mwanya kwa Ramogi juanga mano na Dennis Pesa chil kumrawera mabende loso mondo mopogore mabende iloso gi chumbe mane kardak ma Soweto mantiere e county ma Nairobi kardak ma Kibra kaindi. En gino marani iyudo puonja chelari adek mabende inyalo kaw e chenro makawuono. Koka mano gi kanyo bende makelo e giko mar chenro makamau. Rituru masani warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiero. An Sharon Ongao. Rituru masani. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Ng'ato kik tem luongo polis kae kata matin. Kubro temo ng'ata wuogi odni sani. Unubro lalo nyathi uno nyaka chieng'. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mapiro machiegni. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kaka Ramogi TV, wayango ni gik manyien. Kamoro sauran kocha moro machielo ni bende kongo rundo kone. Ang'o minyisa mapok anene piny? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gima bor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kudi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit barata. Mai eni jogweng' gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'i wang jowi mar Ramogi. Ma en odwa.
Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ne korom ga joma naka pile ko seromo sadek maro kinyi chendo mar mbaka oromo kiny maka wuono abro bedo kata ye chendo mar mbaka oromo chakre chal mar fuambo nyake twak mane chendo mar mbaka oromo ko kamano wachaka nigi chal mar fuambo weche mabende obro bedo kwa luwoni yudo chiema ka wuono duto mabende ibro bedo kiyudo weche manyien chakre saa 7 saa 1 mar odhiambo kanyakla kod saa 3 mano marotieno kiny maka wuono wachaka negi chenro mar jatend piny Kenya mano William Ruto kiny maka wuono nitiere gi chenro mopogore okiny maka wuono kar saa 2 mar okinyi no yango yawo mano mong'ere kaka Mwache Dam mabende nitiere Kinango constituency ka bende yawo makamano gedo mare kata mna kunyo mare ne bedni ichako ayanga bang'e saa 5 mar onyango obro bedo mane kar chungo od bura ma Kinangop kama bende obro bedo e gwenge mago mag Ndunyu Njeru bang' mano kono romo saa 7 mar odiechieng' jatend piny bende biro bedo mano e kambi maloso rabuon mong'ere kaka Olkalau potato plant duto te nyako ramuga juanga chenro mar jatend piny Kenya odiechieng' maka wuono wantiere gi jofambo magwa mabende biro bedo kaluwoni achiel kachiel ibiro bedo ka iwinjogi e yo ma adimba e weche magwa manyien kopogore gi mano bedo odiechieng' maka wuono e kaunti ma Machakos jod bura mago mantiere riwruok mar Azimio la Umoja bende odiechieng' maka wuono romo mane kaunti ma Machakos gibiro bedo ka giromo Manzoni mano magawa mong'ere kaka Manzoni mantiere e kaunti ma Machakos romo mar odiechieng' maka wuono nyako ramuga juwaga gintiere kod parliamentary group meeting mabende odiechieng' maka wuono gibiro bedo ka giyango ne jopiny kwan mag jokanyo mabende biro bedo kariwore gi jokanyo mamoko mawuok e kweth mar Kenya Kwanza e kinde mabende koro lalruok ochuo chieng' mano lalruok kaluwore kod dwaro mabende Azimio kata mna Raila Odinga dwaro mar mondo mi jatend piny okete tim ko kamano to gibiro bedo ka gidok e ng'anyo koro odiechieng' maka wuono gibiro bedo ka giyangonwa moko kuom jod bura mago mawuok e kweth mar Azimio la Umoja mabende biro bedo kalalore gi jowetegi mabende nitiere e kweth mar Kenya Kwanza parni Kenya Kwanza bende chano bedo gi romo margi mag jod bura magi mano chieng' tarik 11 mabende biro bedo juma mabiro koro duto te nyako ramga juang odiechieng' maka wuono wabiro bedo wang'i gi iti mar ng'eyo ni romo makamane kopogore kata gi jokanyo jodito mabende gibiro bedo ka giyiero gin weche mage mabende gibiro bedo ka gitwake kopogore gi mano bende kaunti ma Nairobi kata mana mineno ka ma en jatenda migao mano mochung' ne weche mag limbe pachoka mano Penina Malonza odiechieng' maka wuono Penina Malonza bende nitiere gi chenro mopogore e kaunti mano ma Nairobi okiny maka wuono obiro bedo ka oyawo ayanga mano obiro bedo koyango committee mong'ere kaka Ushanga Kenya Initiative Transition Committee mano nyasi mabende biro bedo ka itimo e kar jot mar NSSF mantiere buore Nairobi koro kobiro bedo koyango mano committee mong'ere kaka Ushanga Kenya Initiative Transition Committee jofambo magwa biro bedo e romo makamano romo mabende biro chakre saa 5 mano mar onyango kopogore gi mano bende nitiere riwruok moro mong'ere kaka Linda Ugatuzi okiny maka wuono gin bende gintiere gi twak ahinya mar loso kotenre kod chala mar piny Kenya chutho to lalruok e kind jatend piny William Ruto kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga koro okiny maka wuono moko kuom weche chakre saa 5 mar onyango mabende gibiro bedo ka gitwake otenre kod lalruok
e kinde ma bende Raila Odinga siro multipartyism, mano duond buche mopogore opogore pacho ka, gin bende gidwaro, gikata mana gisiro dwaro ma bende Raila Odinga dwaro mar mondo mi jatend piny oket e tim, ka bende gin bende giwacho ni bipartisan kata mana bipartisan ok giyiere go kata mana matin, mano ka bende gidwaro mar ji mopogore opogore kopogore gi jood bura mantiere National Assembly kanyakla kod Senate. Gidwaro ni jood bura kata mana jotelo mamoko, jodito mamoko oriw e twak makama. Koro gibiro bedo ka giloso gi jofwambo saa 5 mar onyango, duto te ibiro bedo ka iwinjo e weche mago manyien chakre saa 7 mar odiochieng'. Nyakora mga juanga odiochieng' ma kawuono ang'e en chieng' tich ang'wen. Kiny en chieng' tich abich, wang'e ni nyasi mar Pasaka chaka yanga. Inya nyasi mar yo mar Pasaka. Kiny en ginero mong'ere gi dho ngere kaka Good Friday. Kata kamano kapok anyisi nyasi mopogore opogore ma bende TV mar Ramogi wabiro bedo godo, adhi kaunti ma Mombasa kama bende nitiere chenro mar weche mag tuke kaunti ma Mombasa, chenro mar tuke midendo kaka International Day of Sports for Peace and Development, mano ma higani. Ibiro bedo ka iyawayanga chenro makamagi mag weche mag tuke, mano mong'ere kaka Amani Mashinani Tournament. Gibiro bedo gi adhula kanyo, mane pau tuke mong'ere kaka Bangladesh. Chakre saa 8 mano mar odiochieng' kawuono. Koro kin gi jaera mag weche mag adhula kaunti ma Mombasa idhi chopo e tuke makamago ka bende ibiro bedo ka iyawo gi ayanga. Wantiere gi jafwambo mar kaunti ma Mombasa biro bedo ka menyonwa chenro makamano. Adano tieki gi nyasi mar Pasaka. Ineno kanyo logo mar TV mar Ramogi. Sebedo kineno gi ahinya kata mna kwalando chenro ma bende wantiere godo e kinde gi mag nyasi mar Pasaka. Chakre odiochieng' ma kiny ma bende en chieng' doche gi dho ngere ni Good Friday. Wang'e ni wantiere gi Good Friday, Easter, bende nyasi mar Easter nitiere motelo ne mano. Kiny ma en chieng' tich abich, chenro mar mbak ndalo nyakora mga juanga, chenro ma bende biro ni TV mar Ramogi chakre saa 8 nyaka saa 10 ma midhiambo. Gibiro bedo e kaunti mano ma Homa Bay. Koro kintiere Rodi Kopanya, chakre saa 8 mar odiochieng' inyalo wuok achiel kachiel mar mondo mi idhi rad kod tim mar mbak ndalo. Gibiro bedo ka gikelo ni chenro mar mbak ndalo achiel kachiel mano e gwenge mag Rodi Kopanya. Bende par ni chieng' tich abich gotieno bende wantiere gi Ramogi Night. Koro johera mag Ramogi Night chakre bende gotieno, chakre saa 4 mar otieno nyaka saa 6 mar otieno inyalo wuok oko mar mondo mi dhi rad gi tim mano mar Ramogi Night kitayo koda Ng'inja, gintiere DJ Kolo kanyo. Gibiro bedo gi mor mar tipe gwenge gweko mag Rodi. Chieng' Saturday kata mna chieng' Ngeso chakre saa 11 ma midhiambo bende ng'eni wantiere gi chenro mar tiedero. Duto te ma bende biro bedo kiyudo achiel kachiel e gwenge mag Kindu Bay pacho kanyo. Ubiro bedo ka uyudo mor ahinya kaluwore kod chenro makamagi. Chieng' Jumapil bende ng'eni wantiere gi chenro mano mar Injili Kalo. Nitie kanisa mong'ere kaka Mawego Catholic Church, mano mantiere kaunti ma Homa Bay. Koro chieng' Jumapil nyakor mga juang inyalo wuok mar mondo mi dhi rade gi tim mano mar Injili Kalo, ka bende gibiro bedo ka gikelo ni chenro mar Injili Kalo achiel kachiel chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Koro tim mar odiochieng' ma kawuono giwuotho gidhi e kaunti mano ma Homa Bay. Koka mano we wane anena kaka videos kaka chalo chenro ma bende gibago. Untie jumani mar Pasaka, Ramogi TV oikoni budho makende kaunti ma Homa Bay. Tich abich tarik 7 dweni e gwenge ma Oyugis, Kindu Bay kod Rodi. Tim mbak ndalo kelonwa achiel kachiel show makende gi thuon belo chakre saa 8 odiochieng'. Bang'e saa 4 otieno Ramogi Night oikoni budho mar tipo Shelton Villa Club, Rodi Kopany, kama Prince Ndano chwadie ngolo mar atari. Ngeso tarik 9 chakre saa 11 odhiambo budho mar jodongo e tiedero achiel kachiel kowuok Hotel Piccadilly, Kindu Bay, kama jangolo Jose Langa nomi ungolo makende mar budho mayom. Homa Bay County wabiro. Jo Homa Bay iwinjo kanyo ni tim mar Ramogi TV biro bende uikoro
Johoma be nyasi maratipo biro e county maru. Koro nedu wuok oko kar nyalo maru mar mondo mi urad kod tim mar Ramogi e chenro mopogore opogore. Kaka manyako Ramogi juang dakika na 17 tok saa 3 mar okinyi. Yiena mar mondo mi akaw mana yueyo machuok. Aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Oh, yeah. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Kaka kuna kitu nimelan kwa hii life, my god. Patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivia ka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidogo fu ma serious ikite ngoma oake. Ketemanaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Another super sato mawarro mekae ni chenro milongo ni Thumdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morlilo kuma itire no kako. Kama sana kwa mgazua kando. Koma vitu na nirea. Ngani Ramogi nyarnyakati. Ngani kolo smita. Thumdagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pongiro kamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, Gidhe Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle no pressure? Wakelo ni Nyarko Chia. Nyako chia. Oh, kali nyako chia. Chungalo. Serikali saidia. Suri machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Niki gola ki ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera ni HD ok wach ka. Kucha.
Adengele. Nyar Kochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8, mana Ramogi TV. There are 5 disciplines gin related with the musician: music, dance, drama, creativity, writing. Mano miyo jathum 67 chances mag yudo tich. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wer king'eni in a ministry to in a business as well. Wendi onego konyi. Nyakwara Mugajwang' bang' chal mar fwambo gi sani koro wadonjo e twak e chenro mar mbako romo twak mabende wadaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyanga. Neno kanyo ka en dakika 25 tok saa 3 mar okinyi. Nyakwara Mugajwang' ber ka bendo dichi makawuono mbaka kwa goyo to wagoye mbaka mar arita mag nyithinde sikul. Jumani kende waseneno weche mopogore maluoro skunde ma pacho kaindi. Chutho ka nwaneno kata na chakruok mar jumani nwaneno ka skul mano mar sekondar manyiri mano maung'ere kaka mano mantiere county, mano ma dwach ni county ma Kakamega, mano mong'ere kaka Sacred Heart Mukumu Girls. Ne olor bang' jopuonjre 2 ni otho, ka bende moko bende noyudo hinyruok makoni kod kocha kaluwore gi dwach ni muoch mar tuo mar nyaldiema e sikulno. Mana bang' ndalo achiel kendo chako lor skul mano mar sekondar Mabutere mantiere e county Onogono. Kopogre gi mano, weche ma bende jopiny osebedo bende kalose en masira mar apaya ma bende notimore chieng' ngeso e county ma Kisii, kama achiel kuom jogo eko ma bende notho e masira ma kamano ne japuonjre e skul sekondar ma Maranda, ma nyaka sani yangore ni noriemb school fee ka janyuol na kia. Bang'e masira ma kamano ka notimre, nyathi ka nosetho gi jomoko madirom 4 ma bende nolalo ngimagi e masira ma kamano, oka janyuol noyangore ni nyathine bende ne otho. Kata kamano,
arita mar nyithindo chal nade. Masira mag apaya bende waseneno, skund skul mano mar mbalariany mar Pwani bende waneno nyithindo madero maberio manotho mane masira mabere notimore juma mokalo. Mach mabende sibedo kata mana katimore sikunde. Juma ni bende waneno kata mana sikunde mopogore county ma Kisii, Masogo mantiere county mano ma Kisumu bende waneno masira mag mach. Duto te wadwaro mar mondo mi walose masira mabende timore sikunde makamagi. Okiny makawuono ponono ni ntiere gi thor wach mabende idwaro mar mondo mi wasom wambi wawinje pachi. Ioronwa otele magote machokare deka uchiel no mbui mar Facebook iyudowa achiel kachiel. Antiere gi welo ariyo, achiel ntiere county ma Kisumu, achiel antiere godo e studio mar county ma Nairobi. Welo duto te chendo mar mbako romo mabende ok gin wendo kuomi. E studio mar county ma Nairobi antiere gi Jacqueline Okiri, Jahocho. Jackie, musa na jopiny. Amuso anyuola kamora mora ma untie okinyi majaberni kageno ni Nyasaye oyaunu piny kendo uru makare. Ero kama na inya kendo machiegni twa. Kopogre gi Jackie Nyakor Mgajwang, bende antiere gi Sylvester Odanga, achiel kachiel e county ma Kisumu. Sylvester kendi kiwinja musi ni misawa county ma Kisumu ochiew nade. Manani Sylvester biro bedo ka tudre kodwa e sama chuok. Jackie kachako kodi. Isebedo kidino weche manyiena. Weche mabende moko kuom gi bende aseyango. Diwach lang kaluwore gi masiche makamagi. Sharon, erokamano kuom rwaka e twak makawuono. Ma wadwa wuoye kaluwore gi arita mar nyithindo e skunde. Kosebedo gima yot ahinya ne jonyuol kang'iyo kaka piny osebedo kadhi e skunde. Wayudo ka ajali osebedo ka timore e skunde maka gi kacha. Makata sani nyalo bedo ni mwaneno sani gi, lakini kata kwa dok chien to wang'iyo kata kunde moko nwaseneno ka nyithindo ne nyalo wang' kata dom. Yire moka paro skul moro kane nyithindo wang' kolor ne gi dhod dom. Mago gina chiedh nadi moselimo jonyuol. Tadwa ni kawuono mondo wapuonjre kind jonyuol kod jopuonj. Ni en ang'o ma wanyalo timo. Moloyo manodonjona malit ahinya Sharon, kaka nyathi moro mani neno koriembi kowuok Maranda, ne siling 4,000. Mae chuna ni mondo awuoye kaka janyuol, kendo adwa loso gi jopuonj matut ahinya ema. Mae ni gima diere moko ni wasewuoye ka. En topic ma ok wakungo wuoye kawuono kende. There's a time mane an ka mana kwayo jonyuol ni monde winjruok obede kind jonyuol kod jopuonj. Nikech I believe an gadieri ni jonyuol bende, jopuonj bende gin jonyuol. To nwawacho ni gikaina ginyalo geng' kaka kuro accident manotimore ni. Ne ka winjo ka janyuol cha wuoyo owacho ni ne en gi balance mar 4,000 kende. Emomiyo nyathi cha noriembi. E seche manoriembi nyathi bende japuonj no ko inform janyuol noriembo nyathi. To ma adwa penjo jopuonj. Ang'o momiyo matimore? Nikech seche ma wakelo nyithindo chieng' reporting. Chuno wani jonyuol wakel nyithindo wawegi nyaka skul. Tango momiyo seche moriembo nyithindo to ku inform jonyuol, okunyis jonyuol. To bende na wuoyo ka kwayo niya, janyuol gi japuonj nitie wuoyo winjruok kod luor, gik moko adek. Luor, winjruok kod loso. Gin gik ma very important e ngima. Nikech seche ma japuonj nyathi nitie skul, japuonj cha en janyuol mar ariyo mar nyathina. Nikech most of the time wayudo ni jonyuol jopuonj bedo gi nyithindwa mang'eny kata molowa. Koro an janyuol yes, but japuonj bedo janyuol. Koro adwa ni japuonj opuonjre mokwongo rwako wuoche mar janyuol. Ma seche motimo gimoro to tim kaka gimotimo ne nyathine monyuolo. Understanding must be here. Luor ma wuoyeni gi hera gi winjruok. Loso gik mang'eny. Koso wuoyo ketho gik mang'eny. E seche mwang'iyo ngima nyithindo seche ma giwuok e skul, wacho ni samoro riembo nyathi kokinyiso janyuol. To janyuol to ng'eni nyathine ni e skul. To bende riembe odiochieng' mane? Riembe odiochieng' mane? To bende seche miriembe bende ing'eyo kaka japuonj ni nyathini nigi high chances mar seche mowuok e skul ni obar odhi e yore moko mokowinjore. Nikech ong'eyo ni janyuol ni e skul. Janyuol ni e tich. Koro e skul bende olor nega. Koro ma ing'eno oyudo thuolo. Oyudo opportunity mar timo gike moko ariyo adek, obed nyathi ma nyako kata obed nyathi ma wuoyi. Koro seche ma wuoyi mokwongo wuoyi arita mar nyithindo gi. Janyuol gi in japuonj. Japuonj kaw jukumu mar rito nyathini. Kaw nyathini kaka mari. Pek mar miyo ni mar janyuol ni obed mari mokwongo.
gochne janyuol, los gi janyuol. Gik matimore skul inyalo geng'. Mano koro e luor. Hera kod winjruok. Kar winjruok kanyo dani mondo walose bende. Ahinya ahinya kinde ma bende rembo kata mana nyathi school fee. Abanji ni kuom ranyisi kaka nyathi makoro mar maranda mano yudo masira mar apaya. Kaluwore gi min gi, kaluwore gi wuon gi mabende obiro bedo kwa winjo duonde e kinde manok. Nocho nyathi no remb kaluwore gi siling 4,000. Winjruok bedo nango kapok nyathi orembe sikul. Nikech wuon nyathi no nacho ni en nyathi ogocho ne mana ne oseremb gi oselorne gi nyaka gate. Eno biro dala. Mane momiyo pod akwayo japuonj, ang'eyo ni in gi teko mar timo ma, nikech in principal, seche ma nyathi wuok e compound mar skul ni nyaka ing'e. Ere gimomiyo inyalo riembo nyathi ming'eyo ni ya kama bor kaka kama chal kaka Maranda nyaka Kisii, kata obed Mombasa, kata obed Nairobi, otiyo gi transport. Donge pesa manyalo golo nyathi ni Maranda nyaka Kisii kata nyaka Nairobi kata Mombasa cha nyalo bedo noromo chulo pesa mane riembo ne nyathini. To donge ma inyalo geng' mana kigocho ne janyuol, minyiso janyuol ni magi ma. Mane kama winjruok, mane kama loso konye. Nikech seche mogocho ne dhi nyiso ni nyaka gidhi giwinjre. Koro mano it's one way mar avoid gik matimore gi. Nyaka igochi. We have most janyuol ka janyuol numbers ge mag simu niga e school. Koro sama namba ne ntie school, kara namba ni wawega nango. Wewe winjane kaka wuon Protas Mogaka, japuonjore manotho e masira mar apaya e kaunti ma Kisii, mano bang' kano rembe ne school fee kaka noloso bang' tho mar wuode. Kushika kumuuliza ni nini mbaya kijana yangu. Kijana akaniambia, dadi, tulifukuza school fees ile ilibaki. Nikamuuliza, uko wapi? Si upe mwalimu simu tuongee na yeye. Akaniambia, hapana, tulitoka huko mapema, tulifukuzwa na walimu kutoka kwa geti. Vile tulifukuzwa wakaambia masoja wafunge. Nikamuuliza, mbona leo mwalimu hakupiga simu? Aniambia anakufukuza nitume fare ama nitume hiyo balance yenye imebaki. Akaniambia hata mimi sijui, walitufukuza tu wakatuambia tuende tulete school fees. Naona sura kama Maranda ni sura kubwa. Badala ya kutuma mtoto nyumbani siku ya weekend, wangefaa wajulize wazazi kwamba watoto tutawafukuza siku fulani, mjipange. Nyakoro mgejwa mane chal mar wach kaka ne nitie odiochieng' manyoro ka jofwambo magwa nochopo mane dala gi Protas Mogaka, japuonjre mar skund sekondar. Ahinya ni japuonjre mar form 3 skund sekondar mano ma Maranda. Winjo kanyo ka wuon gi kaka noloso. Wach malita ahinya kaka janyuol ing'eni nyathini. Wacho ga ni skunde mag sekondar ahinya mag boarding. Janyuol ing'eni nyathini nitiere safe e sikul. Koro chopo nade ma janyuol winjo kaka wacho ni eni gochone mana ni wuodi be ing'eni wuodi otho. Enokia enong'eni wuode ni e skul. Nikech ote kiwinjo kaka wacho japuonjo oro ne ote saa 4. Samoro ne gwinjo kata na masira mar apaya e gwenge ma Kisii. Ni bende Protas nochopo dala. Okanondiko ni Protas otho. Lita ahinya. En gima lita ahinya. En gima lita ahinya kendo wuoyo e lo jonyuol. Akwayo jopuonj. En gima sikwayo mang'eny. Ni skul ka nitie jonyuol mopogore. Kendo yuto mar dhano bende opogore. Piny bende tek gi dhano. To nyithinde wa nyaka dhi skul, kendo nyithinde wa nyaka som. To na wacho ni kwa timo gik moko gi winjruok. Japuonj mokwonga kwayo ni kuongi rwak wuoche mar janyuol. Rwak wuoche mar janyuol e kibro winjo gima wacho. Kiserwako wuoche ni tibro ng'eyo ni ma en nyathina, tagombo ni nyaka dhi skul mondo bed ga better future nyaka nyithindo mamoko. To ma nasi wacho ni mama maluoko ne ng'ato e ka nyathine dhi skul. Nitie mama ma uso alot, nitie mama ma uso mtumba, nitie jogi te gin jonyuol, gin parents. Nyaki winji ywak gi. Mondo rwak wuoche cha, which means ni nyaka learn how to accommodate all of your parents. To idhi achiel kachiel. To mana wacho ni nyaka janyuol bende nyaka play part ne. Ni nyaki dhi ir japuonj mi express. Iteri ywakni ne japuonj mondo ng'e ni chalni en nang'o. Oyieni mondo utime in writing. Undik piny ni an japuonj taluoko mana ji kata timoga mana ausoga mana lot. Koro okanyal chulo fini dichiel. But yiena mondo abi achule juma ka juma kata 500 kata 1,000 juma ka juma.
Koro kusetime in writing to mano gima usekale maonge gimoro nango. To japuonj kata bed mana ni janyuol ne ni areas. Areas mara 4,000 nyisa ni janyuol no en janyuol ma ni ga ready mar chulo school fees. Magadieri di ni communicate kode do chule. Kata kok no dhi chule sano to kanye ma wacho ni winjruok bire. No dhi wacho ni miya muda makama adhi oro pesa. Iwinje kata mna ni janyuol bende wacha. Chiwi njo kata mna wuon protest. O wacho ni omenda mano mar transport mar wuoth mano oro ne nyathine e gwenge mag ma kinge kuma maranda nitiere nyaka Kisii kuma gidake wacho no tiyo nyathi otiyo gi omenda ma dirom siling 3,000 to den gi school fee mar pesa di miriembene 4,000 tiriembe chiengeso iriembe chiengeso tiloro gate ang'o momitimo makanga ma okin janyuol ang'o momitimo ma nikech bedo ni japuonj does not mean ni okijanyuol ijanyuol tang'o momitimo mane nyathi ming'eyo ni ya mabor manyiso ni gima timore ne nyathino oken okomaki in usiano ni mani kindi gi nyathi gi japuonj gi nyathi gi janyuol en pesa no Madina bedni wach mana ni masira makama mara paya mabede notimore mabuko mane wangapaya ma chocho mokero kaka Kisii. Dina bedni masira makama dino kotimore manyiso ni gik madhi kata mna mbele sikunde. Nyaka masira timre oka wane kata mna buge minyalo dina. Wicho ni kata mna kaniti bugo moro manyaka dine. Kuom ranyisi kata mna ponono ni masira makama no kotimre. To kata mna jopuonjre mamoko bende si jo kata mna cases ma japuonjre wuok e sikul to lal. Yes. Janyuol okia kuma japuonjre ntiere school midake. An ma Sharon gima si wuoyi kenda nuoya minya to kachake gi ka en gima timo ga kata kan e school e parents day ma en ga my role jogo mung'eya kaka parents kendo wasebedo go e skunde ong'eyo ni ma en ga jukumu na maduong' neno ni nyithindo arita nyithindo kantie school okete yo makare tarita ni dhi wuok e kind janyuol gi japuonj japuonj na kwayo ma wacho ni nyathi mowuok waseneno nyaka nyithinde moko momako ich magolo diere moko nan school moro nan parent e school moro no ayudo case moro mar nyathi manyako mane karano semako ich to notemo golo yene ma nobire yo marach ma jopuonj gi ema nokaw jukumu motero nyathi hospital kendo no chuno gini gigolo 40,000 e seche go nikech ne en emergency to magi yore magi geng'o magi nyalo biro mana gi gima wacho ni nikech seche ma nyathi riembo cha adier ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni sani janyuol ka janyuol ni e yo mar menyo odiochieng' omiyo kata kiriembo nyathi gokinyi ong'eyo ni mama giri onge ot jonyuol la onge ot gimodwa timo onyalo baro motime atima ma an kubiro ot godhiambo to iniwe ni kore kochopo karo sekalo timo gik motimo koro mae momiya wacho ni protection arita mar nyithindo gi wabed jonyuol ma kata in japuonj bede janyuol nyathini ma sama ene lweti to ine janyuol sama ene lweta to an janyuol to manyalo timore mana ka wawuoyo wawacho one language wa speak one voice wabedo gimoro achiel as a team for the benefit of nyithindo gi koro japuonj akwayo kendo pod aduogo kabolora mang'eny ir jopuonj ang'eyo ok ni beda support jonyuol kende jonyuol be nitie moko Sharon ma be they are difficult magana japuonj komiyo gi thuolo ni biuru mondo wachi koru mondo mi wang'e kama waketi kesuno to nitie jonyuol moko ma bende they are not ready ok gin tayari madhi timo mano koro ok ni support jonyuol fully but gima temo wacho mana ni winjruok wawuouru e gimoro mondo wang'e kaka wakonyo ngima nyithindwa gi magi nyithindwa gine buowa en mana ni ka gik moko setimore kaka koro masira nikech ing'eni masira to en gimoro mok nyal geng' mana kaka wasewacho ni e pacho kaka mna kwaneno weche manyien gimoro kosetimore ng'ato kosedok na masira oka waringo wadhi dino buge ma bende nitiere kuom ranyisi kata mna sani pod warito pod wenge waitewa nitiere oko kacha mar winjo kapo nono ni skund sekondar ma Maranda ginto gibiro bedo ka gichiwo milome manya hinya e kinde ma bende rawerane bende gisani koro osetho isepuonyo nyathi kata mna kiwinjo kata mna kaka jonyuol go wuoyo gitemo handa swekra japuonjre osom nikech Maranda to kende mana skul okaloka jopuonjre mokadho diga Maranda manyiso ni wuodigi no notimo makare modhi gipuonjo nyaka form 3 so sani koro
gima kama timore ne. Sani nano ka ringre mare okete kar kano ringre mano mar Gucha Hospital Mortuary e kinde ma bende chenro koro mar ik dhi mbele. Okang' ma kamano kata ne jopuonjre osiepege mane en godo somo godo kata mane kilas diwach nang'o Jackie. Akaw thuolo ni mar goyo mos makende ne janyuol ni. Ang'eyo gimiwinjo olit. Agoni mos makende. Kendo Nyasaye maja chiw kwe omiye kwe madhano ok nyal chiwo. Ang'eyo ni en gima lit to ne japuonj iketho nying skundi. Skundi en skul maber ahinya kendo en skul mwamiyo luor manigi nying maber. Kendo wang'eyo ni nyithindo moluo very disciplined kendo nyithindo mawigi ler. To magi gin gik maketho nyinge skunde. To gin gik minyalo geng'o. Omiyo an kwayo japuonj moro amora kata skunde tema winja sechegi. Principals kauru mfano maber. Losuru nying skul, nying emichiemogo. Luoro kod hera. Loso gik mang'eny. Ne gima koro timore ni ogolo kas message mioro sang'wen otieno. Sang'wen otieno nang'o? Dak ni ore kara a day before. Tok samoro sang'wen bende samoro noseneno nyaka weche manyien nikech nwakete ne en weche manotuch. Ne en weche manatuch masira timore to okang' ma kama endi bende biro bang' masira mar apaya bende mar Pwani mano university bende notimore. En wach moro malit. To wik onogoni wigni juma ni kende bende nyithindo e skund sekondar mano ma Sacred Heart Mukumu mantiere kaunti ma Kakamega nyithindo 2 Jackie nolalo ngimagi kaluwore gi muoch mar tuo mar nyaldiema e sikulno. Nochuno sikulno loro ma nyithindo oor dala. Skund sekondar ma Butere bende nolor mana bang' dala achiel koselor Mukumu Girls. Butere ni koro nolor jopuonjre bende mana gi ranyisi mago mag tuo mar nyaldiema. En mana ni kinde molose ni bende japuonjre achiel mano mar skund sekondar ma Mukumu bende ngimane nitiere Kidakuru Gasumbe nitiere ICU mano e suptal mantiere kaunti ma Kakamega. Sharon, mae pod wadwaro uchunguzi matut nikech wakia ni kaluwore gi koth bende nikech ok wang'eyo pi ma nyithindo gitiyogo kanie skul. Nonro nosechiw kaluwore gi jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pachoka mano Susan Kumicha wacho ni nonro ne gitimo e Kemri. Koro ranyisi na oyudore ni en bakteria moro mikelo gi lil mar chiemo. Nendore ni chiemo mana gichamo bondo ok olil. Bende iseyo wells mago kuonde mag pi kisima mag sikunde ka ni samoro pi en contaminated. Hemomiyo wacho ni nyalo bet ni e kinde ma koth ochwe kama koth be jabiro gi weche mag pigo ma yore maybe nyalo bet ne achiel kuom changia kolera ni en wach koth mosebedo ka chwe mang'eny ahinya. Apart from that nyalo bet ni maybe nitie chiemo moko kaka giwacho ni food poison. Ok ang'eyo ni jopuonj imiyo chiemo mosekan kuom ndalo marom nadi. Mano be nyalo bedo obed chilo ama obed chiemo mosebudho. Mano be nyalo cause this problem. Mano to wadhi kwayo jopuonj mondo ochunguza kendo gitem bedo keen wach machal kama endi. Tingene gima mako dhok kata mana mos kum ng'adi gima mako dhok e skul onogono mano mar Mukumu Girls moko en okang' mokwongo ma bende koro masira ma kama timore. Ma en mar adek Jackie, mar adek ma koro gintiere gi achiedh nade mag weche mag chiemo. Koro waseyo tinwase joma jotedo koso tinwase jotend sikul koso tinwase jok mochung' ne ng'iyo kaka chiemo iloso kaka pi nitiere sikulno. An wache the school as a whole kochakre gi malo nikech en duty gi en jukumu gi mondo mi ging'i kaka wachako gi principal nitie jok mantie in charge. Principal emong'eyo kaka opango skunde mong'eyo jok mochung' e ler jok mochung' e yor ng'iyo kaka chiemo nikech kakoro skundi idwa yudi didek wawache ni gin skunde moko mopogore opogore. Skundi ni koro lead inema nyiso ni okin kin e ng'iyo ngima nyithindo gi gik ma nyithindo chamo kosang'o mok timre. Mae en gima koro nyaka kaw okang' matut mondo ng'i ni ang'o matimore e skundno momiyo mae timore nikech ok wanyal yie wito ngima nyithindwa e yo mago yuma magi gik minyalo geng'. Koro en mana ni jomoko ema ninde tich
nindo e klas kamoro kanyo ok gitim tijgi kaka dwarore. Mama no kore en jukumu mar skul mondo kawatua mondo ng'e ni en ng'ama ok tim tije yo makare. To bende okang' ma kamano bende kete kod mana jopuonjre moko nikech kaka janyuol ing'e ni kisetero nyathini e sikul dong ichulo nyaka omenda mar boarding, ichulo omenda mar somo, ichulo omenda gi duto te. Nyathi ka nitiere boarding ing'e ni kanye ma nyathi nitiere safe. Mok inyal ng'e ni weche kata mana masira ma kamagi nyalo mako. Okang' ma kama koro keto kata mana nyithindo mamoko e sikunde mamoko e yo machalo nade nikech boarding kacha kuom ranyisi skund sekondar mano mabutere boys nyithindo mana gioro dala gi nyithindo 1500. Nyisa kaka idwa handle chiemo mag nyithindo 1500. Boarding schools adi mwantiere godo kata mana e pacho kae? Boarding schools nyaka kawatua mar ng'iyo gik ma nyithindo chamo. Mano to gima ok wanyal riambo nikech waseyudo. An aparo dire moko ka nyathina ne somo e skul moro nonyisa ni mama wan ing'e ni omena wachame gi gik moko ma ok yiere itede kaka en cha. Koro because of the number of nyithindo ni aparo ni miyo jotedo ok bed ga gi thuolo mar loso chiemo gi e yo makare. Madwa kwayo jotedo e skunde mag boarding. Akwayo gi muolo kauru time ni uru gik ma uloso ne nyithinde yo makare. We uru teda ni koro bora ne giyudo gik magicha gicha. Ngina pa ni kitede bende mang'eny nikech wantiere gi mano luore gi boarding school ma ng'ato somi. Ng'ato kosome group of schools samoro nitiere chai, chacha, nitiere strong tea, jonyuka bende nitiere category no. Mano kaluore gi school ma bende isome. Bang' mano wantiere gik moko kaka nyoyo. Kuom ranyisi kata mana school mana some nyoyo nyaka irade kite nikech idwa yiero nyoyo ne nyithindo mohewo 2,000 nang'o. Bando nika, oganda nika, gik moko kata mana kaka ringo jakeno kanyal wuondi kata mana kamnie bende ne yudo kata mana ka nitiere kanyo. Koro magi gik makoro nyaka ing'eyo ni gimoro kaka kidi bando mar juma ng'eny ok ibi yiere achiel. Wabedo ga gi sng'enge moro maduong' kama ka en oduma tie olot itimo kama ipiedhe kata oganda. Koro manyiso ni gik maricho manyalo ginene bro lwar manyalo dong kidi 1-2 mago nyalo bet kata e odi seche mitedo samoro nyalo yudo ga kidi ok neki. Kidi it's not a poison. Yes. Alot mar nyithindo midwa luok nyithindo 2,000 idwa luok alot ni nade? Alot ibo luoki. Kuon iseneno kaka itede boarding school? Aseneno kaka itedo kuon. But ng'eyo ni alot ni kata luoke kata ok luoke to alot bo ok neki. Gima neko ni e mwadwa ng'iyo ni en ang'o. Alot ok nek nikech mach de kata samoro di wang'o. Mach chwake, mach chwake. To kuon bende ichwako. But the poison bede chiemo mobedo overstay. Mobudho. Bende makata mna handling mar chiemo bende wachoga ni nyalo kelo kata mna kwiri e chiemo. Yes. Koro mane mwang'iyo ni jogi miyo nyithindo chiemo mose bedo kuom ndalo marom nadi manyalo miyo nyathi bed gi tuo aina ni makoro dhi nyaka manegeni. Ok en kidi mano ok negi nyathi mano wasechamo mang'eny ahinya kata omena mok dargo wasechamo gi to waneno ka ginego. Koro watemo ng'iyo ni ang'o momiyo ma e poison ni en ang'o. Dibed pi bende mitiyo godo? Dibed pi to pigni ang'o manitie manyalo miyo bedo poison. Kata mana chiemo winjo di kata mana ringo moko bende koreyo gweno kinyal riwo kuma soup kata mana pi ringo chwere kata mana mag gweno mago one of the reasons makelo ga food poisoning. Nyaka ging'iswa kendo mae nyaka wanon matut ni gimiyo nyithinde wa chiemo mosedak koso gin chiemo machal nadi. My doctors also now nyaka lim skundni mondo ng'iyane the root cause of this problem nikech ero se yudi ni en poison to en poison mawuok kanye owuok gang'o ang'o arita mar ka maler ni ok rite to which extent momiyo nyalo kelo poison machal kama. Donge mumini wantiere gi jok mong'ere kaka public health officers mawuok e gwenge mopogore opogore kata mana kuom ranyisi koro gwenge mag Gimbo mar piny Kenya gin gitimo nang'o mar neno ni cases makamagi ok omedre nikech en skunde mathoth nikech tinde kata mana day schools ma nyathi dhi to duoge most of them lunch ichamo mana e sikul. Temo miya wacho ni ng'ato chal ni ninde class e tije ka nikech gimomiyo magi timore koro nyaka to waweuru rito ni nyaka gik moko timre eka koro wachako tich. Ng'ama noketo this ministry kata sector mar ng'iyo this thing no ng'eyo the reason why noket gini omiyo weninde class tiji lim skunde ng'iyane the health mar school chal nade
surrounding alwora mar skul, ler mar skul chal nadi, chiemo ma nyithindo chamo chal nadi, arita mar nyithindo chal nadi. Waweuru rito nyaka koro gimoro timre marach eka wenge wayepo. To chito irito ga nyaka gimoro timre marach. Ok giwacho ni nwakwerogi to dok giwinjo atwa mane mabende nokao. Nikech kata mana kopogre gi chiemo jaki, chiemo tang'ini waselose. Kata mana chope mag sikunde. Nitiere chope mamoko makata moko bende waselano ma nyathi nyadidi kata mana waselano masira mag cho nyathi odhi to nyumore cho ok ne makare. Kidhi cho pong makidonje tinyalo kata mana nyumore. Riwruok kata mana duol mar Nema mochung' ne alwora gin gitimo ang'o e okenge makamaga nikech nyithindo ka ng'eny kata mana e sikul kuom ranyisi mag boarding obed day school primary chope chal nade arita mag nyithindo e sikul. Mana dear Sharon, nikech when it's come to chono in a very sensitive area. Tasere no skunde mang'eny ka wach choni to tamo girite yo makare. Kata ka ken manga nyathi nyalo lutore tiyudo ka kata ler mar choni. Kech ma choma sav nyithindo mokalo 2,000. Tiyudo ka en choma samoro pong. Makidhi tiwanga ni nyithindo gidonjo ga dhi e choni nadi. Mano nitie joka dhi e choni nadi. Mano nitie kendo timre mang'eny ahinya. To okang'eyo ni gero cho en gima nyalo kawo pesa marom nadi manyalo monowa gero choche ne nyithindo e yo makare. Another thing masefwenyo ni e school kaka sani an kama antie parent wan gi kesa inano kendo wan jonyuol eminyiso wa mondo wager choni. To an skunde duto masebete ang'eyo ga ni nitiere account, simba account mar school, mag management, monego bed ni itimo e school repair and maintenance nitie school ka. Omenda ma jonyuol bende chulo. Kendo kata ma government bende golo nitiere ma government chiwo mar maintain the school. Okang'eyo ni tiyo ga kod gi yo makare be kositiyo kod ginadi nikech mage gik maparo no nego bed first priority. Mage gik monego bed ni miyo teko mokwongo moloyo chuchi no. Mago gina e school to jo health mewa wacho ka. Ok gidhi round schools mondo ging'i kaka skunde chalo. Mano en gima kenda seyo. Omiya awacho ni jomoko nindo e tijegi. Koso bende mibadhi, ng'eni mibadhi bende ogotach kata mana sectors mopogore. Kuom ranyisi kata mana choche, kata mana chope mang'eny. E sikunde yudo ka gin moko mag bugo ka. Bende aseneno kata mana loche machodho kata mana minyaga e chope makamaga. Ken mano bende jakonyo kata mana samoro. Kata mana kwan mag cho bende sikul nyaka bede proportionate gi the number of student manitie. To kendo wan bede Sharon jogi nyaka ng'e ni wan especially wan joma mon wan ing'eyo ni wan kwadhi to wagwom wapogore kodgi. Koro ma emiyo wa kacho chido to miyo nyithindo manyiri tich matek wabedo gi tuoche moko matindo miluongo ni fungal infections. Mamano kacho rach to ng'ama nyathi manyakono umia kabisa. Omi idwaro ne alwora mar cho oketi kata obed mana latrine kaki wachono. To latrine anyalo wacho ni karo ber kokete yo makare nikech en gima kata kichodhe once in a month kata twice in a month, there is nothing wrong with that. Mano ber. But ler mar cho kod kwan gi kaki wachono gi chal nadi. Nikech school kambe bende ma nyithindo yude UTI. Yes, magi tuoche ma wacho nikech ka uchido to nyathi cha dhi to gwom. To en ok ong'eyo to kasi ng'eni en gima gidhi jomopogore pi moro miole be onge alafu gin ka gidhi to mulo korot to mulo nini en janasari nika ja standard 1 nika mapod kie gik mwawachogi. Koro mondo waritgi mondo kik gibed affected gi tuoche machal kama chuno ni nyaka wakaw thuolo makare mar rito alwora mar chochegi. Jaki kuom ranyisi ang'eni bende in board member mag skunde mopogore. Kuom ranyisi skunde ma bende isebedo kata mana kidhiye. Chope adi miseneno moketi kata mana alwora magi neno kata mana koket pi ma nyithindo nyalo loge. Sharon e kinde ma kawuono ni taneno ka gitemo. E kinde ma kawuono moloyo mataun koni madala koni bende aparo ni gitemo lakini pok awuotho madala koni ahinya. Maparo ni bro chuna bende ni monda abaye kaluo koni matis monda ng'iyane na alwora kod arita ma kono chal nadi. But aneno ka of late jopuonj temo keto ne nyithindo pi. Gima ng'eyo kata pi nitie ma pod abro sisitiza to wach cho.
Wach chono to dwarore ni mondo wang'i matut nikech wasedhi e choche moko miyudo ka gin kata gi choche 2 kende skune moko kata mana choche 3 tok gin e yo makare ok oloritgi e yo makare kata cho aluora mare king'iyo kama nyathi dhiye to i sympathize gi nyathi. Mano weche manyalo kram na miyo jonyuol kihondo ka hinya e kinde gi janyuol tiyo matek kong'e ni nyathine nitiere makare sikul kata kama nyakwaram Gajwang' aneno kanyo kosekadho en dakika madero madek kende to achopo saa 4 mano mar okinyi. Ote magi bende aneno ka wamanyo bende jofwambo mago e kor gwenge mopogore opogore gin bende ginyiswa ni jodak e counties magintiere to wachang'o ahinya kaluwore gi thor wach ma bende wantiere. Yiena mar mon meka yo matene kaduogo gi ote gi Jackie bende nitiere mathoth ma bende pod wadwaro twak ahinya kaluwore gi arita mar nyithinde sikul, weche mag masira ahinya mar machi sikul, weche mag masira matimore wang' apaya, school buses gi bende gibedo ga service mago duto te wabiro bedo kwa lose nyakwaram Gajwang'. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo e chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katuratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pong'iro kamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie e ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, gi The Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mana Ramogi TV. Mabiro machiegni. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kaka Ramogi TV wayango ni gik manyien. Kamoro ta oran kocha moro machielo ne bende kongo rundo koni. Ang'o minyisa mapok anene piny? To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kodi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera wa kodi ni mit baracha. Mai geni jogweng bomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'i wang' jowi mar Ramogi. Ma en odwa. Semana chake na kuromoga Gajwang' moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake.
Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigolo gi ng'wei. Kitera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhiok wach ka. Kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Monkey. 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 Dial *811*280# to get Monkey Baby. Nyakoro mgajon kamora mintiere rwaki okang marariyo ni machiegni wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo twak mabende pod aneno kwantiere gi seche madiroma achiel mar mondo mitwak makama urum. Okinyi makawuono ponono kiruori kodo watwak ahinya nyaka luwore koda arita mag nyithindo e sikul. Antiere ka gi Jacqueline Okiri mabende njahocho mabende somonwa paro ahinya ka luwore kaka nyithindo owinjore oriti. Kokamano nasingo mar somo ote mabende ioro. Ote mabende biro bedo konya soma achiel kachiel e wang' jowi kanyo. Kachako Vitalis Ojwang' Odoro iwacho ni nyithindo nyaka mi arita mowinjore. Japuonj nyaka ng'e ni piny masani rach. Kochono ni nyaka oriemb nyithindo to gitudre kod jonyuol nyithindo sana nyithindo mawuok mabor. Ote machielo Komoro Lawrence iwacho ni wuok Amoyo Kanyadoto. Japuonj onego kuongo penj janyuol mondo ngima nyithindo ber. Kabene ngima nyithindo bere lwasi makare bat masira kendake. Ote machielo mano mar kinyalo ketna ote machielo Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni japuonj kik remb nyathine school fee before consulting the guidance. Piny oselokore kendo nyathi nyalo baro donjo e timbe maricho kata dere gi tol. Chiemo be kik giyie gik ma ose expire kata mochido gi kolera. Ote machielo Bongo Charles iwacho ni Bongo Charles principles mag skunde miyo nyithindo chiemo mose expire man nengo gi ni piny mondo gidong gi pesa kata mana riembo nyithindo bende gitiyo godo mana mondo mi gidong gi pesa. Japuonj mondo owetama mano mar pesa. Mano ote mar Obongo. Jackie kinen kwa mna ote mabele nyakora Mgajwang' oro diwachi na nkaluwore gi ote makama hinya mwasomo mogik mar Obongo Charles mabende wacho ni jopuonje nege gombo mar pesa hinya ka bende osewgi ni moko dibed ni nyao chiemo mose expire ningo mayot. Emu miya nyisi seche ka Sharon ni waseyudo ni mena moko dare yo makare ok nyal nego nyathi. Kata mana nyoyo kata oganda moko tedi e yo moko dare yo makare kidi ok nyal nego nyathi. Gima nego nyathi makelo poison en gima ose expire mane gima wacho. Kore ma wawacho ni wadwa nono okadwa kata kauli ni mane gima gitimo nikech pok abedo kod adieri. But kapo nono nyaka wachunguza muang'e ni ang'oma miyo matimore. To moloyo school makoro wayudo ni this is the third time mae osebedo katimore ne nyithindo. Jonyuol koro en kinde makare mar jonyuol ma skundno kaachiel gi jopuonj mondo kaw kinde mondo non ni en ang'o makelo ma, what is the root cause mar gino. Apart from mano riembo nyithindo ta asekwero na dagi mata asekwayo kendo asekwayo mang'eny kendo en gima wacho na asebedo kaka a fight for all along. Kata school kamane nyathina nitie ndiere moko ne wan gi meeting, general meeting, nakwayo jopuonj kane gitimo mano. Chieng' mane giriembo nyathina to yudo ka an be na travel andala nyathino biro yudo ka onge to ok ne ginyisa. Koro nodonjo na malit ma wacho ni nikech skundwa no noketi ni nyathi ok dhi e school kokitere in as a parent.
manyaki sign ni tere. Koro I ok na understand, ok na nyal donjo nani ere gimomiyo tero nyathi tidwa na tere ana wuon ma make sure na kete lwet japuonj modonjo ma confirm na ami japuonj. Lakini chieng' miriembe to japuonj to ok nyal gochona bende ok nyal confirm na nyal nyisa ni bikaw nyathini kawuono ama kiny nwariembgi. Koro mosangwen kila parent obio kaw nyathi mano wach makanye. Shida ni kanye nikech aneno kada mnaka Peter Wood Luanda penjo ni nyithindo konego riemb. Koro apenjo ni ya riembo nyathi e problem e shida. Koso riembo nyathi kokonyis janyuol riembo nyathi kokonyis janyuol e shida. Kochuno ni nyaka riembe. Nikech asewacho ni riembo ni biro ka useloso malach. Mochopo kuma samoro winjruok okobede. Donge wasewacho ni janyuol ka nyuol mondo mithuolo mar wacho kore, oler kore kaka onyalo chulo ga school fees. Oselero ma japuonj osewinjo. Ponono japuonj nyalo bet ni osewinje koro gaminga. Moyudo ka koro fini opail mopail. Ma japuonj ong'ado ni koro ok wanyal dhi mbele kod bedo gi nyathini with the kind of fee ma en go, arrears ma en go. Oyiene mondo kaw jukumu kaka en be en principal, en head of that school. En be en gi power ne. But luong janyuol nyise ni koro mama kata bwana wasebedo ka pasavia kodi moromo e kinde mosemigi ok waseneno kitimo kaka ni wawinjore. Koro chunowa ni nyaka koro wariemb nyathini kaluwore gi thuolo ma gisemiyo janyuol to ok gine any action. Koro ochopo ni giriembe sawa riembe but nyis janyuol ni koro kochopo kiny sama kama please come for your child, we cannot continue. Aparo ni mano winjore nikech e kinde mabende nyithindo samoro wuok ga dala gisewuok yueyo ka skundo selor. Ka nyathi dok dala wacho ni skunde moko jonyuol dwaro ni oter nyithinde skul. Mok dwa jonyuol mondo moko chuno nyaka janyuol oter nyithi skul. Nyithindo idwaro ga kata mana by 4 mano sapar ma midhiambo kata mana sapar gachiel ma midhiambo. Sama nyathi riembo kata mana e sikul sa 5 kata mana sa 6 mar onyango odak Mombasa samoro somo Nairobi to dak Kisumu odhi chopo sadi mago bende ging'iyo. Magi gik me wawacho ni adwaro ni bedi janyuol mokwongo. We ng'iyo pesa. We keto siep manie kindi gi janyuol gi nyathi obed pesa. Wacho ni kuonge rwak wuoche mar janyuol. Ma janyuol manigi chuny mar utu, chuny mar dhano, human ok nyal yie ma nyathi ng'ato owuoge skul seche makamano kong'eyo ni nyathini dhi kama chal nade. Mokwongo nyaka obed jukumu ni ng'eyo ni nyathini ka riembe odak Nairobi. Keche skul kanyo jopuonj onego ng'e ni ong'e nyathi ka nyathi gi kuma nyathi yae. Samo riembe no nyaka confirm ni nyathini oa Nairobi, nyathini ya Kisumu. Koro sama riembe ni en gari mane mawuok sa 6 Kisumu madhi Mombasa kata madhi Nairobi. To seche mondo wuok sa 6 kata sa 7 idwa no chop Nairobi sadi ama chop gine sadi Mombasa sa modhi en sadi. Emomiyo awacho ni waweyo ga contact wa school. Kendo gina riyo mar parent koko yud parent ntiega kata guardian. Makama okoyudi tirich ma nyakiwe numbers are school man according to my understanding. Koro gone numbers gi mondo inform jonyuol go magi mi go ahead ni japuonj wan waonge pesa ket nwa go e mtoka makiny ma they are very much aware ni nyathini japuonj no nyiso wani kete e mtoka. Nikech samoro jonyuol nyalo wacho ni I'm sorry ok wanyal yudo fare mwabiro omego ket nwa go e mtoka. But at least en gimo bedo well communicated. Ma japuonj ong'eyo, janyuol bende ong'eyo ni nyathine no gole school owuok e mtoka mong'ise ni wakete bus makama, number plate makama, owuok sama kama, expect take on from this time. Makoro kata kochopo to wang'eyo ni japuonj no wacho ni no kete mtoka sama kama, number plate makama, driver ne en ng'ane. Mano iluongo ni kaw jukumu. Mane kaka wacho ni kai kaw ting' mar janyuol to mano bro bedo first priority. Riembe it might not be a problem but riembe nango I communicate gi janyuol monyisi go ahead ni fine tim kama. Koro kikire bare ma nyathini ni chiew ni kauno in kitchen principal ichiew kawuono tinena nyithindo mane gare aste gidhi home
to give the home without even communicating with their parents. That is so wrong. We don't encourage that. Hinya kama bende imulo hinya mano en paro maliwa hinya kinde mabende nitiere japuonjre modak mabor janyuolo ngene nyathina no idho nyamburu makamaket kama nikech kama kaka pile wangene masira kindake masira ka ono timore janyuolo ngene nyathina chato na wuotho ka ngene mano masira mar nyamburko mane moyudo kuom masira kuom ranyisi kopogre kata mna gi school fee bende nitiere school games bendo iparo ni janyuol samoro kosetero nyathi e sikul do nyathi nitiere bo japuonj e kinde mabende janyuol kata mna nyathi dhi kata mna school games kuom ranyisi wuok e kaunti ma Mombasa odhi kata mna kuom ranyisi jopuonjre mana oyudo masira mano marapaya jopuonjre mag Pwani University bende janyuol ni bende nyiso ni nyathini kawuono gi travel gidhi kama nikech jonyuol mathoth noyudi gi buok nikech ji 10 notho masira makamano 7 na gin nyithindo 3 na gin staff mano jopuonje mana gintiere godo mana mapiyo kapok adhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Ber mondo jonyuol ong'e mago taparo ni ber mondo inform jonyuol kata bed mana ni gine school gidhi for sports. Yes, nyaka ging'e nikech nyaka ng'e ni nyathina tugo mane e school. E school kae watugo mang'eny nitiere. Jaki wawa ng'adi matin nikech ang'e ni wacho makamano pod wabiro duogo kwa duogo iye matin. We wadhi achiel kachiel jake kaunti ma Kisumu kama jafombo maro Millicent Adhiambo ogoye tach. Millicent Adhiambo kinyalo mna winja amose ni misawa kaunti ma Kisumu ochiew nade. To jopiny wachang'o kaluore kod thor wachwa marokinyi makawuono. Erokamano ahinya Sharon, kaunti ma Kisumu kae ndio chiew maber. Achiel kachiel an kod jonyuol kaachiel kod jopiny mabende dwani ogol pachgi kotenore kod thor wach ma kawuono ka bende nyithindo sama gin e skul gin kod arita makare to bende yore mage ma jonyuol kaachiel kod jopuonj nyalo biro go kanyakla e neno ni nyathi sama osomo kata sama en e skul ahinya to skunde ma nyithindo dakie nyithindo ni kod arita mowinjore. Ang' nateri achiel kachiel jonyuol mondo gimiwa pachgi ginyiswa ni to gin ginyalo wacho ang'o kotenore kod thor wach ma wan gono. King'iyo kamera ibo chako na gi nyingi mondo nyisa ni paro nade kata pachi chalo nade wi thor wach ma wan go arita ne nyithindo e skul tinyal time nade kwa ng'iyo gigo mabende osetimore ka kod kacha. An gi nyinga iluonga ni Boas Rombo, an achiel kuom jonyuol. To kaluwore gi arita mag nyithindo e skul ok en gima nikare. Kapo ni nitie balances moko maponi inyalo dwar e skul ni janyuol orem ma ok ochulo, to nego be ni management mar skul tudre gi janyuol kapo gigolo nyathi odhi dala. Gitudre makata ka nitie wach to janyuol nyalo kawo balance no to chulo kaka gima nyotimore Kisii weekend mokadho chan chok ber. Ok nyal gol nyathi e skul ne balance mar siling 4,000 ma janyuol nyalo chulo. Kech janyuol nyathino nyaneno kawuoyo malit koywak to kata kane tek dak ni nyise to or balance no ero. To bende mar ariyo japuonj nigi namba jonyuol. Ok igoch ne janyuol direct nyise ni wan gi nyathini nigi balance machalo kama eri. To mondo janyuol no otemo chuto ko konyal chulo dong ji wuoyo dong nyalo wuoti konye tikone ni ibichul chieng' makama nikech winjruok to nitie. Piny be tek sani eri ma winjruok ema nyaka ji winjire. An mane kaka nene. Pandi jonyuol nyalo tiyo nade mondo mi gine ni nyithindo obedo kod arita maber kaachiel kod gi jopuonj. Onego be ni jopuonj ka nyithindo dhi e skul to giteke ka gisebedo ka giteke ano. To kanti issue they have a right of calling jonyuol go nikech gin nembni mag simbegi. Gigocho negi to gitudore. Ka gisetudore to giloso weche gi makoro kwan wang' incident machalo kamagi. Makata ka nyathi biro dala to janyuol ong'e ni nyathi biro dala. Janyuol oro ne pesa. An mane pacha. Erokamano kuom paro maliw. Machiegni in be nyalo mana nyisa pachi kotenore kod thor wach ma wan godo kawuono. Ka bende nyithindo e skul gin garita makare sama gisomo ng'i kamera kacha. Ani nyinga iluonga ni Peter Okia. E skul nyithindo nigi arita maber. To kuma lweny nitie en kar pesa ka. Kar pesa en lweny monego bed ni en lweny mar mwalimu ki janyuol. To gikawo asira no mang'eny kiketo kuom nyithindo. Koro iyudo ni in ng'ama chandore e ndara ka ionge gimoro amora idhie kata e bura moro miolo ke siling kata 15,000 mondo nyathi osom. To osomo to imanyo matin tichulo.
To koro ka nyathi miye kawuono odhi e skul to onego chule 20,000. To nyathi konindo skul dichiel to en hawi. To nyathi tiyo gi siling 15,000 no kata 10,000 iluonge iriembe tieng'no. Dok dala yom pesa. To siling 10,000 gi mikawo no mimothigo no iseole bura. Kobiro dala koro ibedo confused makata anyuola sani unyalo yudo ni janyuola mang'eny obedo janeko nikech walimu ok ti maber gi anyuola. Gimomiyo awacho kamano, pesa no giwacho ng'ane en mar chiemo. Siling 15,000 ka nyathi odonjo ka skul. Ok nyal chamo kata wik achiel kapok oriembe. Nyithindo dhi marach sana gi wache dak e ndara pile. Wahinyore matek gi wache nyithindo dak e ndara pile. Wahinyore marach kia kaka ni wana kiri ne nyithindo somo. Gigol gimiluongo ni skul en gima duong' hiyo ndio kitu kubwa ya mkongo ya watu. Sorry. Nataka kusema hivi. Anyola Ulaya. Gimomiyo awacho nyaka Kiswahili no en asira manigo nikech nyithindo sandore to kakisandore no pesa momiyo iriembo gi no obiro chuno ni nyaka ichul pesa no. To nyathi osedak dala ok osomo. Gimomiyo awacho ni nyithindo walimu dok chien. Kipar ni kata kuma ipuonjo nyithindo go. Wani ganyuola moko maskini makata tero za school no moko watiyo gi pasari moko watiyo gi yani en shida iuso dhok intieko to koro iyudo ni kata kitieko dhok no to nyathi ok som kiconfuse kata nyathi ok nyal peto ok nyal keto pache e somo nikech kodhi e school ong'e ni adong siling 200 ong'e ni dhi riemba sama riembo nyithindo. Koro itemo wacho ni riembo ni ema miyo nyithindo onge garita makare. Riembo no en momiyo nyithindo onge arita makare nikech kata kiwinjo nyathi motho kisicha otho nikech oriembe. To endara kae oting'o masira mang'eny. Jomoko wuok mabor. Koro kaka inyalo timore gi jogo e tek. Koro gima nyalo kwayo kendo mogik kar. Aneno okawach ni president nokoso. Okawach kamano. No yiero kaka oyiero minister. Lakini ministers ariyo maching mane obedo kachakre Matiang'i Magoha nigini minister manyalo chung' kanyuola magikonywa wuoyo gi jopuonj ma nyithindo riembo mang'eny kamano. Takwayo ni ka dobed ni pacha Magoha nosetho. President opar diriyo kari minister nikech okwane ka en odonjo iye ka wachandore okonyowa. Machiegni mondo imbe miwa pache ewi wachni. Iparo ni nyithindo bende nigi arita makare sama gisomo e skul to jonyuol gi jopuonj nyalo timo ang'o mondo ging'e ni nyithindo obedo kod arita ma masira manoneno e gwenge ma Kisii ok kik chakne. Okay, nyinga iluongo ni Dan Kwach. Madwa wacho nikech kata mana jopuonje go be gin mana jonyuol. E seche ma nyathi wuok e skul kadok dala mondo mi omfi, it is better mondo mi jopuonje owinjre gi ogochne jonyuol gi mondo nyisgi ni chieng' ma kama wadhi riembo nyithindo, miyo ka nitie wach moro to giwacho kendo giwinjore. Lak seche ma wantiere ni ji opong' kod shida mang'eny kod stress, makata drivers mane yo bende pachgi ok ti e yo maler. Omiyo wawacho ni lak kinde ma nyithindo wuok e skul, ka nitie bus mar skul, owinjo bed ni gibedo reorganized mondo miyo bas okawgi otergi moloyo dhi e ndara kata riembo gi ariemba aoyaye mondo miyo gidhi giyom school fees. Ne jopuonjewa wadwaro nyisou maler ni ya lak seche mosekelni nyathi e skul, ng'e maber ni in kaka janyuol mar nyathi owinjo bed ni miyo nyathi arita majaber, miyo kaka koro nyithindo nyonwang'o accident cha machen gima lit sana, to mano kapok uloko pachu to pod obiro medo timore. Machiegni mana kwa tieko ini nyalo wacho ang'o arita nyithindo e skul, jonyuol gi jopuonj winjo gitina gi nyinge na an Ibrahim Ouko, an jadak ma Kisumo. Anyalo wacho ni arita mar nyithindo e skul ok osebedo maber. Wakawo nyithindewa wamiyo jopuonje e skul ka watrust go
to jopuonj okane ka nigi arita maber mar nyithindo. Number 1, gimoro achiel ma ni pi onge skul kama nyithindo 2,000 odake. Mano tayari kolera ni kanyo, nyathi nyaka diew, nyathi nyaka ng'ogi. An ga kes moro awinjo ni skul ma nyithindo nindo diriyo kapok oluokore. Ni pi onge skul, ni pi onge tang'. To wan wachulo fee mondo mi nyithindo dhi skul, thi odayo ngima makare. A kes ma japuonj riembo nyathi mo consult parent. En gima ok ni kare nikech janyuol tero nyathi e skul kong'e ni nyathine ni e skul mondo mi osom. To kok inyal nyiso japuonj sama en gi balance, parents ong'e ni en gi balance mar skul. Onego bed ni ogone parents simu ni nyathi wadwoko kawuono kata kiny inyalo timo nang'o mondo gibed gi tudruok kind jonyuol gi parents. To kamano onge to koro body skul mondo mi oketh nikech onge ngima malong'o e skul. Wabed gi day school to warit nyithindo kaka jonyuol mondo obed ngima maber ka wan ga nyithindo dhi skul kare. Nitie wach moro man nyathi odhi skul riembo nyathi to dhi tho e kor ndara accident. Janyuol biro koa e ot to nyathi nie mochari. To ne en gi adier nyathi ni kama kare molor ne nyathi mok nyal wuok oko. Tiriembe nyaka get kama ochung'e. Ni koro ka ok wadwa ruwe dhi umany school fees. Nyathi ok chul school fees, parent ma chulo school fees. Koro jonyuol jopuonj olos kod jonyuol. Wan ma chulo school fees ok gin jopuonj. Nyathi pok ochulo ga school fees. Koro gilos kodwa mondo wabed gi tudruok kindwa makare. But jopuonj osekawo jonyuol kagima wana le gi mwanda gi guok e kind japuonj gi parent. Ok wan le waloso emomiyo kele nyathi kanyo mondo watim nade walos kodu mondo mi giyud somo mabiro konyogi e ngima mabiro. To kamano ok nyal timore to ok ane ka wabiro trust jopuonj kendwa gi nyithindo katek to giwil minister mar education mane wuotho e skul ka ng'iyo ngima mar skul. Wasebedo gi problem mar wasiri ma wan go sani ok wane ka en wasiri manyalo tiyo education. Gin related to the musician, music, dance, drama, creativity, this writing. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Nyakor mga jwang'arwa kikende okang' mar ariyo ni machiegni. Wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo ma okang' mogik ma bende pod wadhi nyime gi twak makama ahinya kotenre kod arita mag nyithindo e sikunde. Jackie, arwa kikende machiegni kwadhi nyime gi twak. Erokamano Sharon kuom rwaka kendo. Jackie, ng'in mathoth wasetwak ahinya kaluwore gi arita mag nyithindo. Apani okang' ma bende nokwamulo. En chwat mag nyithinde sikul. Waseneno kora mana cases mopogore mag jopuonje ma bende chodo nyithinde sikul, bang' mano nyathi chodo matho. Kuom ranyisi kata mana e dwe ni kende, kata mana dwe mokalo higane, waseneno cases mopogore. Inyalo paro video moro mana nyithindo moko jopuonje oketogi gitimo timbe mag anjao ni mano punishment. Skul ma kamano ne ong'ere kaka Itumbe DOK Primary mantiere Nyamache County ma Kisii, kama jopuonje 6 nomaki mar kata mana ka nyathino koso punishment mane makoro nagidhore bi wadgi. Machielo bende e gwenge mag Nyamira bende nitie nyathi moro ma ja grade 4 ma japuonj nochwado buoka 107. Sharon, nitie timbe moko koro sani ma adhi wacho ni gin timbe maundu ma ng'at miluongo ni japuonj ok onego bed ni timo. To gima dwa paro kawuono ne jopuonj ni jopuonj tij puonj ochalo kaka tij bedo daktari. Gin tije miluongo ni akol. Nyaka gibed tich moluongi mondo ichiwri tiyo tich aina ni, ng'e ni dhi tiyo role 2. Nyaka ibed jarita mar gimitimono. Mangiso ni nyathini mokwongo idhi bedo janyuol, idhi play role mar janyuol, kas kore kibedo japuonj. Mano tidhi bedo japuonj maber kabisa. Lakini king'iye in terms of teach, to imidhi yudo ka gik moko aina gitimore. Nikech wang'eyo ni discipline nyathi ok rach. To kaka janyuol discipline nyathine, i-discipline nyathi with the hera. Kipuonjo nyathi tipuonjo nyathini, kata kichwade tichwade gi hera. Japuonj bende onego tim mano. Seche mochwado nyathi okoso to ochike
onyise gima ber monego bed notimo mabro konye ngimani mabiro. Manyiso ni nyako nyise kod hera. Gimitimo gi hera ok en gima hinyo go ng'ato, ok en gima hinyo ng'ato. En gima ilose, ichalo ng'at mabeto maua. Seche modongo to kuonde magar ka ti ibeto mondo mi obed gi shape maber. Mano koro japuonj matimo mano ti konyo ngima nyathino. Lakini seche ma koro idwa chwado nyathi mihinye, ma koro bedo admitted, olokore tho, mano mago timbe juogi, mago timbe. Ranyisi nitie kata mana nyithindo wachane ni kaka mar grade 4 neno kata mana pichni mag mbui kaka no chwade kaka no hinyore. Mano boka 107 nyathi ja grade 4. Emomiyo aluonge ni tim juok. Nikech ng'at mangima, ng'at maduong', ing'eni ma nyathi manie buoyi. Nyathi manie buoyi onegi bed jaritne. En gima pod idoyo. Idoye tiolo ne pi. Ilose mondo bed gima ber. Inyise yo makare monego lu. To ere kaka idwa nyise yo makare ka in kori hinye ichalo ng'ama nege. Mano ng'at ma ok onego bed kata ni luongo ni japuonj. Be ok onego yude area mar puonj. Wayudo kaka koro nyithindo moko mane oketi ni moro luore ewi wadgi no. Ng'ama japuonj mangima ma bende nigi ode gi nyithinde gi chiege. Ere kaka inyalo timo mano? Ere ranyisi mitemo ang'o mano temo timo kanyo? Ka ng'ama ngima 100% inyalo yudo koketo nyathi ma ene monego nyisi yo makare monego oketo timo aina no. Mano ere kaka obedo japuonj. Mano ng'at moko onego bed Ministry of Education onego. Tekinde kram na mose jopuonj nikech abende wang'e nyithindo moko bende rori. Makata ka nyathi rori e yo machalo nade. Nitie kram na punishments moko ma bende ok apako winjore nikech buche makamagi higa ka higa wakelo gi kata mana weche manyien magwa mwalando. Jopuonj bende iwacho ni asara kosango. Emomiyo awacho ni adhi wacho ni Ministry of Education onego bed ni ng'iyo joma chal kamano. Kata ka en nini mar puonj no to koro inyalo mae nikech iyudo ni oonge qualifications mag bedo japuonj. Nikech japuonj mokwongo nyaka ibed discipline. Nyaka ibed ng'at ma oluoro nyinge, o ng'at ma jaluor ma yung'eyo ni en ng'at modimbore. To mago timbe ma ng'at modimbore, ng'at makare ok nyal bedo go, Sharon. Koro ok wanyal yie mondo gik moko aina gi odhi mbele piny ma wantie makawuono ni. Wadwaro jopuonj mewa wacho ni gin jonyuol. Wadwaro jopuonj manyalo miyo nwa nyithindo yo makare, mwelekeo maber. Ok wadwar timbe mahundu in terms of puonjo. Omiyo mago watamre kendo wadagi gi chuth. Wadwa kwayo jopuonj ni jopuonj kata in principal mar school en jukumu ni mondo ing'e the kind of teachers ma intie buoyi. Ne bende gin teachers mamiyo nying skundi luor. Bende giting'o skundi malo. Bende girito nyithindo garita makare gi hera gi luoro. Mago gik ma principal onego bedi ni bedo very much. Nikech buche makamago bende kosewuok kaka janyuol kata mana ponono ni nitiere gi nyathi e sikul. Kihond ko nyalo kata mana maki migol nyathini e sikul makamano. Nyaka maki at the same time gikelo gimiluongo ni enmity. Wawach nang'o? Gikelo sigu e kind jonyuol kod japuonj. E seche moko kelo nyithindo e skul adwa paroni ni ok wakelo nyithindo mondo wabed koda sigu. Ok wadwaro ni wabed gi sigu gi japuonj. E kind janyuol gi japuonj. Wadwaro ni hera, luoro, winjruok, gik moko adek. Koro watem mondo kik avoid nikech ka an ma nyathina yudo kotimne mano. Kaka janyuol, iparo na bro timago. Ichwaya mondo adonje richo. Nikech samoro ichwang nyalo biro gini nyalo biro gi richo mipoki mako japuonj. To in be seche mise marketing ni sekalo ikalo chik. Koro watemuru to avoid gik moko aina. Erokamano inya Jackie. Wasemane moko kuom ote nikech sabana no karenga mapiyo japiny bende osachakwacho ni daka some ote mamoko. Abro budo ka somo ote achiel kachiel moko ma bende nyalo duoko bende ibro mana duoko. Winnie Mboya mano mwalimu mari na school. Iwacho ni kosa machielo en kata nyithindo matuo e boarding school gi painkillers kata bedo ni gituo kendo gihinyore. En painkillers kende to samoro nyathini gi underlying conditions. Sharon onge pek eluongo nyathi eluongo janyuol kata jarit nyathi
mar mondo mi om nyathine omi thieth malong'o mondo duok nyathi osoma. Nyathi man gi ngima maber bende manyalo somo. Nyathi moro nyocha otho e negligence machal kama. Jackie wach makamano dhi bedo kwa lose. Jackie Nyarmudi iwacho ni Sharon kar luongo janyuol kapok oriemb nyathi to can't work. Iwacho ni nitie into kore balo gi wach makamano. Nikech iwacho ni nitiere schools ma form 1 kende nigi nyithindo kata 700. Suppose 700 gi duto nigi arrears mago mag fee. Are you going to summon all parents? Second, schools nigi chike magiluwo mondo riemb nyithindo. Notification on arrears in newsletters, texts, messages and phone calls. Kamago kotim te is when you can make school responsible. Aya, ote machielo. Bende Jackie Nyarmudi bende wacho kanyo ni very soon this menace will be seen in Siaya. There is a dumping site with a nasty stench next to Mbaga Girls, and I'm wondering if the public health officials knows that. Wacho kanyo ni very dangerous even to the community. Kore ngeno marwa ni jo public health mantiere county ma Siaya biro ng'iyane na wach mar Mbaga no. Janeno machielo iwacho ni aparo ni jatend somo mondo ocheka ni sikunde duto te ma onge gi biometric system nekech nyathino aparo ni wacho nyathi mamaranda no dine o log out, parents ge dine oyudo SMS. Nitiere ote machielo kendo. Aparo ni mane ote mabende ogik kanya biro bedo ka somo moko kuom paro mopogore mabende joneno magwa nitiere godo. Jackie kwachako ineno kata mna ote mabende jopiny oro gin ote maleo paro mopogore ji nitiere gi paro mopogore. Okong' monde kwachako gi ote mar mwalimu Winnie Mboya mabende wacho nitiere schools ma nyathini katuo okete mana gi pen killer ogeng'i underlying factor disease ma nyathi nitiere godo bang'e to nyathi koro tho. Diwach nang'o? Ok en gima ber ahinya, mano gima aseneno kata an e skul moro mane antie nyathi karane bedo ni ne tuore to e skul kanyo giclaim ga ni gin gi skul nas to nas nyalo bedo ni samoro ok ong'eyo tuo mosebedo kata ka chando nyathi moro, koro bedo ni miye pen killer to kara gini endi to passes. Koro chieng' moro nyathini kane min gi obiro kawe to yudo ni kara gini osebedo was. Nyathino noyud ka ne en gi meningitis kendo nobedo blind, unfortunately notho. Mabende parents ne notemo donjone school Musainyo. To mago gik matimre adier. Wanyalo yudo ka nyathi pod okete sick bay kata for 1 week imiye ga miya pen killer. An adwa kwero wach mar pen killer ni okahere kata e oda na wuon. Ka nyathi tuo to tere osiptal mondo ong'e ni thiedho ang'o mithiedho nikech pen killer mimiyo nyathi madhi ng'iyo kuom nyathi to gimi thiedho gi pen killer no bende onge, mano gima wrong. Koro gima kwayo magi bende gik ma wasewacho ni contacts iwe e school. Ineno ka nyathi tuo, just inform the parent. Nyis the parent ni nyathi nitie for kata ki monitor for 2 days. Ineno ka onge some changes. In gi right mar gocho ne janyuol mondo nyise ni ka onyalore to bio kaw nyathi. Kech wan ti jonyuol mohero tero nyathine e hospital ma enimo othiedhe ga nyathine. Koro kar mondo iter nyathi e hospital mondo blame obi obed kuomi kata kuom school, luonga janyuol mondo kel tich mayot. Nikech skunde ma kata wasome ma samoro akeni ni some boarding, ni samoro kika assume ni samoro mbede ne dhia boarding, samoro ni ne group of schools day school moro. Koko mano skul man wasome yudo kata mna ka nyathi nigi hinyruok. Janyuol ok gochne kata ka nyathi tuo, igochone mana ka nyathi koro tuo sebare mosehingo. Oka koro janyuol igochone. Samoro janyuol idwa wuok Mombasa biro kawo nyathini Oyugis. Koro emomiyo awacho ni ki monitor nyathi at least for a day tineno ka onge lokruok. The second day it's better. Ber mondo inform janyuol ni nyathi wan go to ok owinj maber. Samoro janyuol ong'eyo condition ma nyathineno kendo ong'eyo kako handle ga. Mondo ithegri gi wach mabiro maki bang'e mikie kaka ibo explain. Luonga janyuol obio kaw nyathino tero hospital, onge gima osekethore. An akwayo mano. Moloyo kano aseneno ikano gi kata mana more than a week. Nyathini rende sick bay to gimimiyo gi malong'o kanyo onge en mana pen killer no.
Wach machielo ma bende naneno ka Jackie Nyarmudi nondiko ka nocho ni nitiere skunde mantiere gi population mang'eny, nyithindo ng'eny, jopuonjre ng'eny, mana kaka nisumo paro ni samoro nyathi kapok oriemb dala to nyaka koro gochne jonyuol. Jackie nacho ni samoro nyithindo 700 dwa riemb, jonyuol gi dwa gochnegi te nikech wacho ni nitie ga chike ma sikunde luwo mar mondo mi orem nyithindo, kuom ranyisi notification on arrears, mago fee ma bende ng'ato nitiere godo, moko bioro negi texts mano notification. Koro kar Jackie ka wacho ni samoro nyithindo ng'eny mioro dala ma samoro ok nyal gochne jonyuol duto. The same text mioro no eminyise janyuol ni wa arrears for those people. Nyathi ma janyuol ka janyuol mong'e nyathine ni arrears, wakwayo ni tem mondo clear arrears ni kapok ochopo odiochieng' makama. Ka ochopo odiochieng' makama, wabro dong' ni koro waonge gi gima wanyalo timo mak mana keto gi e yo mondo gibi dala. Omiyo bed king'eyo ni kochopo chieng' makama koki communicate with us, expect your child home. Koro donge en one way of reaching. Aparo ni ber nikech sami oro na ni antiere gi school fee area ma nyathina bende nyisa ni nyathina no bende riembo. Yes. To emonyisi ni kochopo chieng' makama ma indiko ne kata wawach ni kawuono wan gi Monday, indiko text ni on Monday. Tinyisogi ni wamiyo wa period up to Thursday or on Friday without any communication. Expect your child home on Thursday. Aparo ni mano ni kare nikech kinde go mi thuolo menyalo kata mana tudore gi japuonj. In case of anything, gochne japuonj, nyise ne japuonj na yudo text, akwayo ni kik iket nyathi obi, I'm working on it. On Wednesday godhiambo ibro yudo gimoro. On Tuesday ibro yudo gimoro. Nitiere paro maliw ma bende janeno marwa moro ma bende wacho ni iparo ni jatend somo, mana jatend migawo mochung' weche mag somo, onego tim nonro mag sikunde te maonge gi biometric system nikech wacho ni through biometric system ponono ni population nitiere mang'eny. Ka nyathi log out ka wuok e sikul through that biometric system, to japuonj janyuol yudo SMS, oyudo ote machuok. Lakini sikunde di mantiere gi biometric system. It's a good idea, en mana gima adwa wacho ni samoro ok sikunde te manyalo bedo gi biometric system. Koro for now, wawuoyo in the current situation. Ma koro nyaka mago bro biro with time, maybe pok wachope okang' no. Sikunde wate pok ochope okang' no. To maybe skunde manigi other moment ni in that category to nyalo timo mano. But wawuok wa consider nyaka skunde moko bende ma pok ochope category no. Ni communication is the best way mar timo gik moko. Wuoyo, tudruok eyo maber moloyo. Ene through SMS, en through any tudruok. Ene ni informi ni ma egima timore. To seche mindike ne all parents kata gin mana 2000 manigareas no giyudo the same text. Yes. Jackie kin thuolo mar dakika matin ne 10 modong' ne adani walose bende masira moro ma bende jodo nyithindo mantiere skul, ahinya nyithindo mantiere skunde midake. Masira mar mach. Masira mar mach samoro wang'o ga nyaka jopuonjre, wang'o mwandu mag jopuonjre, janyuol isetero nyathi samoro en gi gope, kochopo kanyo to koro mach ni nomuoche dormitory. Ang'o mok timre skunde mathoth waseneno kata mana ka masira mag mach maket kod magi bende jatimre. Mach kae Sharon pok ang'eyo chakruok matut. Samoro wawinjo ni nyithindo moko bende nitiere ma wang'o skunde. To moko bende ok gin nyithindo. Kaka moro mana neno diere moko Sumbi mane nyithindo wang'. Mach ok nyal bet nyithindo nikech noyudo nyaka ka dombe nolorne gi iye. Ma onge kaka ne nyithindo. Mano ne gima lit naga apare ga nyaka kawuono. Nikech idwaro ni kony ngimani to kinyal ringo nikech dhot olor. Ing'eni masira ahinya mag mach ma bende wang'o ga sikunde. Kaluwore kata mana ka nonro setim, iwinjo ni nitiere electricity surge, stima ma bende no wang'o. Apa ni bende ber bende kwa lose nikech masira ten gimoro mok nyal geng'. Sikunde dirisa ni nade? Okete sing'enge kose nono ma nyathi nyalo hepo go in case of emergency. Romo nade? Emergency kowuok bende gintiere gi dhoudi ariyo. Mago nyaka ng'i sikunde makawuono. Another thing madwa kwero mokwongo kapok wang'iyo mago, dhot mar loro ne nyithindo no mano X. Loro ne nyathi dom ka dom nyaka wanind gi matron ei class, ei dom, in case of anything.
Inindo ga ido mana anang'e skunde moko ma matron samoro ode bedo machiegni gi dormitories gi. Unyalo bedo machiegni to wan gi skunde ma boarding kata mag primary ma nyithindo pod tindo. Dwarore ni nyithindo nindo gi matron room in case of anything. To dot be nyaka ket dhoudi 2 ma in case of any emergency to ginyalo tiyo gi dot ainani. Kata mana drisha no wanyalo keto koro sani kik waket sing'enge nikech wang'iyo ni koro ka gimoro timore to bede kuma ng'ato nyalo hepogo. Koro mano to nyalo bet kamano, lakini wadwa ng'iyo the root cause mar machni wuok dibed ni nyithindwa ema wang'o skunde koso dibed ni ena bahati mbaya kaka giwang'o to giwang'o nang'o. To mago be gik ma nyaka wuoye kata ka ni nyithindo dwaro ni mondo wuogo matut nikech nyathi matimo mano nyalo bet ni nyathi mofuwo nikech en asara to bende en asara ne janyuol to en asara ne skul. To nyathi matimo kamano en nyathi mok jaluor, nyathi maonge better future. Obed nyathini kapo ni en nyathi ma usika e pango gik moko ainagi, mano nyathi marach. That is not the best way mar solving. Nikech oketo nyithindo wetegi e kinda kuro ga sumbe. Bende ber ka jonyuol bende winje pach nyithindgi gilose gi nyathi to sikul chal nade. Kata ka jopuonj bende jonyuol bende bende ka jwa support 200% nikech nitie kuma cases aina go nyalo yudo ka jopuonj oluongo kata jonyuol mondo ji owuoye. To jonyuol iyudo ka jopuonj temo nyisogi ni nitie group moro ka mar nyithindo mayudre ni nigi timbe moko mag mahundu mag pango kata wang'o skul go. To jonyuol gigo tamore yie kabisa. Adwa ni wabed jonyuol ka wadwa wuoyo as a team to nyaka wawinjre ni wapuonjre wuoyo kaka gimoro achiel kendo wachiko itwa. Kata bed ni japuonje mobiro gi parono kata bed ni janyuol mokelo parono. Mondo wang'e kuma chakruok nitie, chakruok richo nitie, nyaka wabed joma chiko itwa to wanono. Ponono inyalo wacho ni nyathini no ok en kamano to kare kiaye. Koro wakaw thuolo mar nono tiendo wach mondo wang'e ni en adier gima jogi wacho ni. Kik waring wacho ni nyathina ok nyal. Jackie wantiere gi director mara kawuono iluongo ni Christabel. Onyisa ni wawuog ka. Koro wach ni mogik nikech den hero mara mar mondo mi wadhi nyime gi twak makama. Jonyuol wadak e kinde ma bende janyuol nigi kihondko ikiama kata nyathini mantiere boarding cha, mantiere day school cha. Bende ni kama kare kata mna kinde mabende odhi nyime gi tijege. Wach ni mogik otiko thor wach makama dwa chang. Wach na mogik e kinde jonyuol ka achiel gi jopuonj ni wadhi wuoyo kaka gimoro achiel to moloyo duto nadhi kwayo ni mondo wapuonjre lamo ne nyithindwa kamoro amora ma gintie kwa umogi kod remb Yesu. Jachien bende oselore piny kawuono kendo biro bende ongemu. Odwaro kedo gi yore mang'eny mopogore. Ponono wanyalo blame wan wawegi to nitiere gik moko bende moko winjere makoro dwaro lamo. Omiyo seche ma gigi timore waneno ka accident timre odiero otieno odiochieng' gotieno e kor ndara ka wito nyaka ngima nyithindewa manodhi somo dong' e ndara. Mago tich jachien nobiro ketho kwalo koda nek. To onge teko koda nyalo gin mek wuoro. Omiyo an kinde duto ahero umo nyithindo kod remb Nyasaye. E seche ma gin e skul ruoth mondo bed jaritgi makare, opuonjre kodgi kayawo itgi kendo miyo gi paro maliw. Gibed nyithindo ma joluor kendo ma johera. Jonyuol walosuru wawach gimoro kindwa ka achiel gi jopuonj wabach gimoro achiel. Jopuonj yie uchik na itune kuom jonyuol ka gikelo kwayogi obedenu mayot winjo mondo wakony gima nyithindewa odhi mbele yo makare. Erokamano ahinya Jackie. Iwacho lamo mag janyuol maparo wer moro niluongo ni lamo merwa. Akane king'e wer makamano. Sami lamo ne janyuol tilam nang'o nyithindi. Lamo merwa emoresa lama janyuol lamne nyithindi. Mano to nawach ne dedication makawuono miyo jonyuol nikech penje ni mwadake kata mana wan kaka jonyuol bende samoro iwuok idhi e tich ok in very sure kata mana ok in assured ni idhi dok kata mana idhi dok odiki ngima donge. Jackie agoni erokamano imbe dak idhi ot ibed safe nikech kata mana nonro mar NTSA bende wacho ni ji mathoth bende lalo ngimagi apaya hinya e kinde ni mabende koth chwe. Ibed ni wuotho e geng' apaya, ibed ni inidho apiko, ibed ni riembo. Koro wabeda motang'. Koko kamano agoni erokamano hang'eni nyasi mar Pasaka bende nika. Akwayo ni hawi maber. Erokamano Sharon. Erokamano. Kaka wanyako romge jwang' semo mayo wang'wa. Hello jowetewa mabende notayo chenro makama Joyce Duor. Erokamano ahinya jogo picha, directors, kanyakla kod jomak duola, kanyakla kod inya koromge jwang'a ni otegi ote wuoro mang'eny modhuro wagwero kamano kuom paro maliw mabende uja somo kinde ka kinde e chenro magwa. Koko kamano
Ako ni hawi maber. Nyasi mar Pasaka nika Good Friday bende nika. Haparo ni kawacha kwaro mukendo. En chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Weuru wadhi ajasi, iritri, uritiro masani. Nyinga Sharon Ong'ao. Kamana. Machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu matae chenro ni en Andrutho Tieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Kisechopo level mabedo brand onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get Kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel natoka Bungoma but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndo nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.